Mana kumanya kwa RAMOGI juang aneno kanyo kosechopo sa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere amosi ni oyaore arwake yo makende ni machiegni ma en chenro mar piny ka bende kawuono en odiechieng' maber mano mar chieng' tarik 10 dwe mokwongo higa mar 2023 bed kodwa giko mar chenro makama bende biro bedo karumo sa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao Orunya jokana nyanam piny karuto rugi mage gwenge ma intiere okinyi makawuono piny oru e yo machalo nade bore Nairobi kae piny oru makare kendo asemola achiel kachiel e studio kae mar kelo ni chenro mar piny machakore sani nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango bed kodwa nyaka giko nyinga Joyce Oduor Oru kamoro amora ma intiere nyaka RAMOGI juang kendo rwakni machiegni chenro mar piny makoro chako sani ka koro en chieng' tich ariyo oganda osebedo ka rito ahinya twak mabende odhi bedo odiechieng' makawuono gi moko bende mathoth makelo pile ka pile gokinyi chenro mar piny kod mano mar mbako romo koro mara en mar rwaki manyien kendo machiegni ahinya odiechieng' makawuono nyinga Cleophas Oluoch Sharon gi Joyce oyawre Sharon oyawre inya Cleophas oyawre Joyce oyawre inya ichiwo nade Sharon achiemo makare Joyce amba chiwo maber wagone Ruth Nyasero kamano mak mana in amba chiwo maber kendo wagone Nyasero kamano wacho ni otieno bor are obuga ukinyi nyaka otieno okruma ukinyi machielo chakre gik mathoth timore kendo mago bende motimore thuolono duto gin moko manyago ne jo ni kwa RAMOGI juang sigana kawuono koro kendo mapogore madhi bedo mana kumanya kwa RAMOGI juang mana ka Cleophas osewacho kawuono kin chieng' tich ariyo mana ka pile chenro mar piny ni chakore sani sa 12 mar okinyi bang' manya kwa RAMOGI juang adhi bedo ka kelo ni weche manyien bed gi ng'eyo ne nang'o matimore e paw weche kata mago eko manyien mopogore kor gwenge ma pacho kaindi bang' mano nyawadwa Joyce Oduor anno kosepedho boke mbele ne ka Joyce gazet kawuono in bikelonwa gazet anno ka weche mathoth oketi nitiere lemo moko mabende nyaka sani wacho ni jatend piny William Ruto oketo e bwo jalupne Rigathi Gachagua mano moriwo nyaka keto sekta mar kahawa majan kaachiel kod mano mar chak e bwoe kaluwore nosebedo ni kowacho ni sectors makamano ne gin state captured kaluwore ni nentiere cartels mathoth e sectors makamago koro warito mar neno ni ento e kinde mabende sectors makamano biro bedo ka ochung'ne to gin lokruoge kaka mage monyalo keto mar neno ni jopur mapacho ka ahinya to mago mag kahawa gi majan winjo makare mago kaachiel kod weche mag mibadhi iwacho kae ni piny Kenya nobedo ranked namba 124 e kin pinjego mabende wanyalo wacho ni mano kaluwore kod Transparency International mano e wechego mag mibadhi mago bende iwacho kanyo ni e kinde mibiro kwayo tich e apise mag sirikal kacha to duol makedo kod mibadhi ema biro bedo kanoni ponono mano nyalo konyo e dino rode mag mibadhi e pacho kamage weche mabende wabro none gazet nyaka RAMOGI juang kango chopo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 tok mano to nyawadwa Cleophas Oluoch biro donje twak mokwongo chenro mar piny okinyi makawuono e gazet kanyo ka ng'itwa kod jafwambo mantiere nang'o mi ondike mana ni poor score gik mathoth timore kar kae e gazet kae weche mag mibadhi gi manyaka koro yude loch moko iwacho ni kata Mombasa bende pod iwacho ni en high season iwacho ni pod jolimbe ntiere kacha anyuola mopogore pod ntiere gwenge ma kaunti ma kadho na Mchumbi ka gi ywere en mana winja mamit giwinjo wega giwinjo wega poko ya school koro pod wanyalo wacho ni en holiday extended nyaka tarik 23 nyaka RAMOGI juang mago bende moko ma dhi bedo ka rauni odiechieng' makono e nono magazet Joyce Oduor dhi bedo kanyo kae twak mokwongo bero boma ma Kisumu mane twak madhi bedo godo sani tielo mar ariyo koro chakore mano ka luwore gi lendo manochiw kod manager ma city ma Kisumu boma ma Kisumu mano Abalawanga koro nowacho ni nitiere jouso mawuok e kuonde mopogore ma gisebedo kacha ka giuso chuny boma mondo mi giwuogi gidhi e kama oketenge mag timo ohala machalo kamago mago jouso mantiere Nyamlori mano mantiere mbele Kisumu Boys kacha ka iwuok kanyo ka ichomo Apindi Street kiwuok kanyo bende ichom Garissa Lodge iwacho ni joka okosebedo kacha iwacho ni kuonde ma oendingo ntiere ding'o e sewer line kata drainage gi bed ni gidino gi koro da gol gi kacha mondo teri kuma oyiedhi kata kama oketenge mar ohala makamago to ok dhi bedo kod Abalawanga odiechieng' makawuono odhi bedo skul ma Kisumu kaachiel kod
jawala machielo oni moriso nono akeni jodak e boma ma Kisumu to wang'ni gidhi kawo chenro ma kama yo machalo nade par ni tielo mokwongo mar daro johala e kuonde mopogore opogore nonyayo paro mopogore moko kuom gi ne kwedo wach makamago moko kuom gi bende nomor godo warit wane ni abala wanga to wacho nade to johala to duond gi gin mane kotenore kod golo gi kama yande giloke ohala tero gi kama chielo ng'eni duond gi odhi bedo kwa winjo ka Cleophas dhi nyime gi chenro donge yes kan kendo kama nyako romo gi jwangi kinde gi duto ichako mana oro ote machuok ikono ani pachi tan mane jadak ma Kisumu wada wuoyo kodi wawinje pachi kapok giwuok e office kacha ang'ioro ote machuok kanyo e namba wa mainaria deka ochielo nono Facebook bende wantiere live e kinde gi duto ang'ioro ka achiel kachiel miwa pachi kaka jadak e kaunti ma Kisumu kata jadak e kaunti mamoro machielo ma bende ni joande Kisumu tipo ni men joandi Garissa Lodge kacha beni wuok Mandera kata wuok Wajia en ang'o ma timore e kinde gi duto koro bang' mana wadonjo e chenro mar orako kamego idhiye mana fuoni mag del kowuok kanyo to mbako romo chako sade orako no kawuono tapani ji onego time makare nikech ang'eyo ne sikuku kae ji nochamo gik mopogore opogore mapono no nyalo bedo ni ng'ato nyalo gombo mar mondo mi iluongo no duok piny weight mare kete mane orako piny ko mwanya korom ga juanga bang' orako wadonjo chenro mar mbaka oromo pile ka pile chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 en kidieny mar mbaka oromo mbaka oromo kanyo Joyce Dwar dhi bedo ka kelo ni chal mar fuambi bed gi ng'eno doche ma kawuono en ang'o matimore e gweng' ma bende intiere bang' mana donjo gi twak odiochieng' ma kawuono twak ma bende antiere godo en kotenore kod chenro mar skunde mag sekondar ma adundo kata mana junior secondary ma bende osebedo kata mana ka kelo kibaji osebedo kata mana ka kelo gwenyruok mopogore opogore ma bende jonyuol bende osebedo kata mana ka penjo ni junior secondar ni te nang'o koro odiochieng' ma kawuono nyakor mga jwang' intiere gi thuolo mar oro ote mar chiwo pachi ka bende jopuonjre ma hewo milion 1.2 biro bedo karuore koda skunde ma adundo mago mag sekondar chakre chieng' tarik 30 mar dwe ni mano 30th of January koro biro bedo kioro ote odiochieng' ma kawuono antiere gi jolony ma bende biro bedo ka twak godo mana ka pile ote yoro nwe lai mago mag ote machuok 2-6-000 mbui mar Facebook kata mana sani iyudowa achiel kachiel Ramogi TV tudri koda iyuda Sharon Ng'ao mane mbui mar Facebook kachiel kod Twitter nyako Ramogi jwang' kochakore sani ma wachako chenro mar piny nyiso ni neno wakanye to bende nyiso wa nyingi to bende nyalo chwalo paro kata ote moramora kotudore kod chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Odur Twitter handle @joyceodur_. nyako Ramogi jwang' buge thoth ka kendo gimang Sharon rango Sharon kang' yudo thuolo ipenjo jolony ni buge madwarore gi textbooks mondo mi chope grade 7 githoth karango ka giromo yo pa gibedo gi 12 ntiere English kanyo ntiere Kiswahili ntiere mar kwano kiwo kanyo ntiere home science integrated science religious education visual arts agriculture life skills ntiere PE man physical education kantiere machelo bende ntiere social studies ntiere health education ntiere performing arts ntiere foreign language winje ka subjects go ng'eny iwacho ni gin subjects 12 mochuno iwacho ni gin compulsory subjects ma jopuonjre mantiere grade 7 nyaka somgi king'iyo kanyo kata kwan buge bende mene ka omenda gi thoth 5,479 mano matin pok ichulo school fees pok inyiewo uniform pok inyiewo watch ni uniform bende na ni gidhi bedo gi uniform mopogore gi jowetegi koro mano rango ka ne grade 6 chako rwakien nyako Ramogi jwang' ma koro mathoth mane Ramogi TV tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook Twitter kachiel koda Instagram mara mondo mi watudre yo malachi kono neno wakanye tinwa gi jok mage utimang'o e kinde gi ma pod sikuku dhi nyime machiegni nikech ma en rupiny mokwongo hoydi thond weche Mbita koro municipality Ndiwa koro municipality Kindu Bay koro municipality Oyugis koro municipality Ibono ni ji mang'eny biro office kech koro video nene mano miyo koro samora tiyo to ng'ato penjo ni macha yang'ise ni mano an ni chief wa mor kodi in koro yin wanya tiyo kodi
Mana kumanya kwa ramgejuang kamora mora mintiera rwakini machiegni main weche manyeno kiny makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwa chako ni tuo mar nyaldiema kata kolera oyangore ni omuoche county mano ma Homa Bay. E barua mawuok kuom migao mano mar thieth e county no. Yangore ni osuptal ma Marindi nyocha osechiwo report mar muoch mar midhusi no. Ka oyangore ni ochakore gi e gweng' ma Achungo manie sub county ma Homa Bay. Nyaka sani ji 5 osethiedhi ma odok pacho. Kajima moko adek podi timonegi thieth e osuptal ma Homa Bay County Referral. Ten County ma Homa Bay oyango ni oseketo okenge mag geng'o landruok mar nyaldiema ka okenge go riwo kodo kachwalo milome ne osiptende duto mag sub county, keto akicha kweth mar kedo gi weche ma apoya kendo luwo ndach kuonde ma ichich ni tuono omuochie. Jopiny bende medo milome mar ritruok kaluwore gi muoch mar tuono. Jopiny koro jiw mondo mi ochope kuonde thieth kaponi gin kod ranyisi mar nyaldiema ma oriwo oko maduong' e yor diep kata ng'ok ma asasa. Nyakwara mugajuanga manen muoch mar tuo mar nyaldiema kata mana kolera e county ma Homa Bay. Kintere gi ranyisi makamago mana kaka wasewacho mano ng'ok ma asasa kaachiel kod dhi oko e yor diep neni idhi e kar od thieth mopogore opogore mar mondo mi ong'i ponono ni intiere koda tuo mano mar nyaldiema. Kopogore gi mano we wadhi nyaka weche gweko mag siasa kamodo ni jalib jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua omako chung' motegno ni chike ma iketo ne jo ohala e boma ma Nairobi ok gin makare. Gachagua ramoni ok obi yie ni weg matatu kata jo ohala mamoko iketho ratich gi wawenjanena. Pogrok mar paro e kind jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e wi daro nyamburko mating'o jowuoth kowuok e chuny boma ma Nairobi pod medo nyiedhore e lela. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ose oganda ma osebedo ka seo dwaro mare mar golo oko nyamburko mating'o jowuoth matimo wuodhe maboyo kowuok e chuny boma ma Nairobi nyaka e kar riengo nyamburko mar Green Park Terminus. Owacho ni okobidok chien kaluwore gi chenro ma entiere godo ka oseo jotelo ma osebedo ka thuwe kod jalub jatend piny Kenya. There are those who are trying to create a tiff, a storm in a teacup, as it were. I have a lot of respect for all leaders. You'll never hear me speaking ill about any leader, about the president or the deputy president. We speak privately. And there are those who are trying to take advantage, you know, and especially coming from other parties, from other parts of the country. Let them leave our issues to us. We'll continue working properly with the national government. Koloso kod TV Marinoro. Gachagua podo ramo ni onge gimonyalo wacho kod gavana ma Nairobi. Komedo wacho ni oganda ma pacho kae no yiere kanyakla kod jatend piny kaluwore gi singo mar rito tijegi. Gachagua wacho ni mane en jaod bura ma Madhira ne okedo kar nyalo mare mar rito ohala mag ji. Nairobi yori twali oro wa mari. Kane an jaod bura ma Madhira ne akedo ni jo ohala ahinya mane ohala magi ketho nyamakima. Bende ne akedo ni joriemb boda. Omiyo onge lokruok moro amora mantiere godo sani. Ka jo ohala ithiro ok abiye. To bende onge gavana moro amora ma ok anyal kwedo tije. Ne oyiera mondo abed jata tije ma itimo e piny owacho kaachiel kod sirkande mag kor gwenge. Gachagua wacho ni dwaro mar daro nyamburko mag jowuoth kowuok e chuny boma ma Nairobi en wach madwaro twak. Komedo wacho ni nyamburko makamago gin mag ji giwegi matimo ohala. Jo ohala mamoko bende okodesha mar yudo yuto margi mapile. Mundu takeshiri ne kaodu ka hodho gwore shiri aten kuga matatu. Loro ni nyamburko mating'o jowuoth kowuok e chuny boma ma Nairobi en ketho tich ma itimo kod jo ohala e sekta mar nyamburko. Jok modak e chuny boma ma Nairobi ok osebedo ka seyo okang' makamano. Mak mana ni jok ma wacho ni Nairobi nitiere dhugruok mag nyamburko odak oko mar chuny boma ma Nairobi e kuonde dak mopogore opogore kaka Karen, Lavington gi kuonde dak mamoko. Kotenre gi chik mane okaw kod county ma Nairobi mar loro kuonde math ahinya mantiere e aluora kama ji odake. Gachagua bende oseo okang' makamano. Kwacho ni lesen mar tich e magawa makamago ne ochiw kod tend county onogono. Uradira ugane atirere na nyediri na uruna mudu. Ok ni wadwaro koko. Kuonde math mane olor e chuny boma ma Nairobi. Dongo une mani uchiwo ne weg gi lesen mag tich. Ok inyal chiwo gokinyi kasto chik igolo moro ni mondo lor magawa makamago. Jalub jatend piny wacho ni okang' mar seyo dwaro ma ichano kaw kod Sakaja ok en kaluwore gi deo ohala ma itimo kod dhot mamoko. Kata kamano en mar jiwo kendo ting'o malo ohendni ma pacho kae.
mwanake ucio agithurwo ri kapok noyier wuoyi ni donge ne gigwenyore gi paro kod Margaret Wanjiru. Bang'e ne gikwayo Wanjiru mondo mi ogo bade piny. Mana kweda mag dhoudi mane Polycarp Igatho chung gavana, donge ne anyiso jopiny mondo yier Sakaja mondo okelnegi dongruok. Mano pod akweda. Gachagua ojiwo jogo matimo ohala mondo med timo ohala maonge luoro mora mora, kojiwogi ni piny owacho biro rito kit ohala mopogore opogore magitimo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mga jonko pogre gi mano eni jokanyo magaput ma meeting mar nono yore mar bero sekta mar obila koro chamo muma mar apisi. Ogai mar doho Justice Martha Koome emane otelo ne nyasi mar muma maneno ogai mar doho e kinde mokalo David Maraga ema otelo ne apudno kendo singo ni gidhi tiyo makare e ng'ado rieko e wi yore mag bero sekta mar obila. Walter Nyambaga nigi lerno. Hi. Chief Justice retired David Kenani Maraga. Nyasi manoyo David Kenani Maraga mane enogai mar jong'ad buche to gi sani ocha muma kaka jakom mar kamiti mosidhi ne rango kaka inyal ber lwasi mar sekta mar obila kodaka mago mag jela. Thank you very much. Chenro mane ochwe kom kod ogai mar jong'ad buche Martha Koome dom maduong' mogik pachoka e boma Nairobi. To the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service and other reforms for members of the National Police Service and Kenya Prison Service, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the said task force. Commissioners go ne ochawo mar apisi kendo koro ne ting mar chako timo nondo mar bero dwaro mar obila, rango searching, ng'iyo kundegi mag jot, kanyakla kod longo lwasi makare ne obila mapachoka. The task force is now ready to formally commence its operations as outlined in the Gazette notice by the President. This morning we have had preliminary discussions with the Cabinet Secretary and the Principal Secretary in the Ministry of Interior ahead of this swearing in. And during that meeting, we had some reflections on the task ahead of us and the expectations of the two institutions. Maraga okone kamiti no negin kod ikrok makare mar chako tijigi kamokwongo biro bedo gwelo pach jopiny kanyakla mag jokanyo riwruoge mok mag piny owacho mar somo rieko kendo keto e tim duoko margi e yor report. As a team, we look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core focus of our assignment. More importantly, we also look forward to hearing from the Kenyan public and other stakeholders regarding the police and prison services and the reforms that are outlined in the Gazette notice. Martha Koome ne onyiso mor mare ne okang' mosego mar biro manyo yore chopo ratiro mag oganda kendo bero sekta ni kaka yore mag ng'iyo tij obila be orangi makare. I therefore urge you, honorable members of the task force, to work towards the realization of our constitutional dream of a democratic policing and a prison service that pursues the constitutional goal of reformation and rehabilitation of our offenders. The offenders are also Kenyans. Matimore ka jatend piny William Ruto ne osegwelo kendo od bura mamalo ne opodho commissioners go. So it is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Indeed, our criminal justice sector cannot function effectively when our men and women in the police service and prison service are not motivated and enabled with a conducive environment that will enable them to discharge their mandate. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Supreme Court, Nairobi.
Nyakor Mugajwang kopogre gi mana daro teri nyaka e gwenge mag Kisumu. Kamwedo ni kit miende ne omoro oganda bang' tipo mar video mano mielie ke mbui. Ka joma thoth ne penjore ni diponi manwe tije koso John Migun mane tipo mne kata mna tipo omako kakidho miel miyo wasigande ni en nga oti ang'o to tipo no seloko ngimane nade. Bang' tipo ne make ka ochamo danje gi oledhi mag kit miende manyasani. Humbe ne ochako landore ka okalo e mbui ka ji penjore ni to jal ma juso malich ni en ng'a to timo tich mane. Kata obedo ni joma thoth ne oyange kaluwore kod kit miel, John Migun en jatich piny owacho. En jalup ruoth e sublocation manodha ne boma ma Kisumu, tich ma okoni ohero kendo luoro. An ahero tija kabisa, kech mana amanye ma yude, en tich mana ahero kabisa. To tich ma gima trend, ma video ma trend niendi, an daera ti kode, mondo konya endeleza tija, mondo ang'e kaka jalo romo gi ji, atiyo gi ji e gweng'wa ma kama Kisumu kae. To tija tahero. Ano kada bedo msani. Migun wacho ni kata obedo ni tipo mar video manomiele no ne oko chano. Video no osegolo paro ma jopiny osebedo godo kuom ruodhi ni gin jok mager, kendo makidhi irgi to inyalo po ka iwuok gi kum. Kaka ne video no nokao, nokang'eyo. Nokawe ma ne ni agafla. En video manokapango. To en video moduogo golo positivity mang'eny. Koro ng'iso ji ni ok chife te, chief ben dhano. Omiyo koro raia ong'e ni chief en dhano. Ok en ni chief kidhire to en mana sate kiboko ang'o. Ji ong'e ni chief en dhano minyalo los godo. Kaka ruoth, Migun wacho ni nyaka ne video no wuogi, oyudo yote tudruok kod jopiny, kendo kata maling'ling' ma oyudo sani ni malo, ka joma tindo kod joma mine dhi apise maonge luoro mora mora. Omiya yot mar tich, nikech hata sani ka king'iyo Kisumu Central kae, ibono ni ji mang'eny biro ofis kech koro video nene mano miyo koro. Samora tiyo to ng'ato penja ni macha yang'ise ni mano an. Ni chief wa mor kodi, in koro yin wanya tiyo kodi. Koro omiya bedo gi tich mayot kaka assistant chief mar Northern Sublocation. Yudo information intelligence report yot. Nikech yudhe ni gi ng'at ma ginyalo dhi ire. Ka gidwaro kata advice, ng'ato nigi gimoro marach, giwacho ni gibiro kelo na ka gini gimarach. Huma ma video no kelone bende wacho ni omiyo sani onyalo wuotho e tesend nyamburko ma Kisumu, kendo jiwo weche mag arita maonge ng'ata mong'wano ng'ut sade kata tuomo kiraon. Kata nyoro amako jokong'o moko matero Central, nikech mana information mani ng'ato no biro mong'isa ni kama ntiere kong'o marach, tawuok adhi amako. Adhi akena tamako ng'ata achiel. Omiyo sani an gi support maduong' e bus park kae. Ing'eni bus park en hotspot ma Kisumu. To kanyalo dhi mamak ng'ato ma ok ayudo ni ng'ato otuomore koda, tiende ni video no sekonya ma jikoro bong'eya. Mana kaka ng'ata nyalo bedo gi gima ohero kopogore kod tije mapile. Jalup ruoth John Migun bende juso ka ochuongolo ringa rembe ka wiye to wacho ni ok nyal wil kod tije kaka jalup ruoth kendo konyo jopiny. Nyakor Mugajwang sigana makamano no iknwa kod jafombo marwa George Bati mano ruoth mong'ere kaka John Migun, ruoth mano mar Northern Location, ruoth mar Rondo Miel ahinya e kaunti ma Kisumu. Kopogre gi mano, moko kuom skunde sekondar mag ji giwegi oikore mar rwako jopuonjre mag junior secondary kata bang' piny owacho golo paro mar duoko jopuonjre gi e skunde mag primary. Gikoni piny owacho ne ok ogolo chik matamo gi bedo kod junior secondary, miyo gin gikore mar rwako jopuonjre go. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Ma Merisho School, skund sekondar mayudore kaunti ma Kajiado, mawuok ayanga mar rwako jopuonjre mag junior secondary mana dweche 2 bang' aput mane oyier kod jatend piny Kenya yango ni jopuonjre go biro dong' e skunde mag primary. Skundni en skund yawuoyi mane otimo gedo duto mag junior secondary e yo ma opogore kod jopuonjre mamoko man kae. Kowuok e paw tugo, kuma opicha suya mar netball kod mano mar volleyball duto ket piny e bor maromo mana gi japuonjre mag junior secondary. Nyaka e klese, lab mar kompyuta, kombe duto pod tindo, lab mar science oket manyadundo kipimo kod mago mag jopuonjre mamoko. Ikruok gite omiyo koro Merisho School oramo ni pod gibiro rwako jopuonjre mag junior secondary kata bed ni owinjo gibedi e primary. Higa mokalo jatend migawo mar somo Magoha nobiro e skundwa kaendi mo oneno ka waseikore kabisa ne wach mar junior secondary. Kaluwore gi recommendation ma nochiw gi task force
ni nyithi junior secondary bro dong e primary mano no obogo jonyuol mang'eny manego bedni mano sepango ni kero nyithindgi e skundwa kaendi. Wan jogo manigi skunde gi wegi okotami bedo gi junior secondary school nikech ma en skul mar ohala mana kaka jaja chon ng'ato ne nyalo bedo gi nursery school mochung' kende. Kopogore gi ma bende gikoni piny owacho winjo mi skunde ji giwegi mag sekondar thuolo mar rwako jopuonjre gi kaluwore ni skunde mag piny owacho pod onge kod masinde mag somo ma oromo. Iwinjo ka giwacho ni nyithindo bro bede primary lakini lab gidhie secondary. It means that partnership is still there. Koro janyuol madwaro ne nyathine quality education obro ng'eyo ni bedo hete nyathine ni e primary school to kochopo sama onego gidhie lab to giwuotho maybe 1 kilometer 2 kilometers ka gidhie e secondary school where they don't feel at home. Luoro bende nitie ni jopuonjre mag skunde mag piny owacho ok nyal biro yudo lony madwarore nikech onge mag kuonde timo tije lwedo kata workshops. 21st century nyithindo gi riek sana, gin gi ideas, gidwaro room ma ginyalo temo ideas gigo. Igiyome wan gi workshops. Koro workshop kata ka gidhie ka nyathini gi idea mar loso gimoro yudo ka en gi space monyalo loso gimoro ka materials modwaro imiye tinyise ni aya gimidwaro loso ni this is what you need, go ahead. Migao mar somo ne ogolo chike ma owinjo luw e ndiko jopuonje mag junior secondary skunde gi mag ji giwegi to timo nang'o. Wanyecha wasehaya jopuonje chiegni 5 manigi degree mar Bachelor of Education. Kwang'iyo chenro gi puonj mwasebedo ka wan kodo wacho ni kichako junior secondary school tidwaro katin tibedo gi jopuonje 5 manigi degree. Adier ok yot mondo japuonj achiel opuonj all the 13 learning areas manie junior secondary. Koro wan kaka school kaendi every learning area nigi japuonj mare. Jopuonjre mag junior secondary igeno ni biro chako somo ayanga tarik 30 mar dweni. Jumbe 2 koya sani. Timo limbe mar puodho skunde ma winjo puonj jopuonjre gi ochakore odiochieng' ma kawuono. Bende duto biro nyalore marum te. Duoko duto ibiro yud tarik 20 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang parni kono romo sadek marukinyi mani chendo mar mbaka oromo adhi bedo kod tuak ahinya kotenre kod dangni mano mar skunde mag junior secondary. Kopogore gi mana tiri nyaki county ma Siaya kamwado ni jolupo kod jo ohala e dhowath ma ojur mayudore na miluongo ni Lake Bob e kar chung'od bura ma Alego Usonga. Sani koro winjo ber kaluwore kod kiluwa mar rech mopogore makelo negi yuto maber. To bende oganda ong'eyo sigand namni ma adundo. Joyce Oduoro leronwa siganda Lake Bob. Lake Bob na madundo mayudore kar chung'od bura ma Alego Usonga e county ma Siaya. En achiel kuom nembe mantiere pachoka molos gi lwet dhano. Chenro mopogore dhi nyime e namno. Yedhi gowo e dhowath. Mine luoko rech ka jonyiepo bende chopo kanyo ka gimanyo rech. To ere kaka nolose? To Lake Bob kumwantie ni nochake Lake Bob nikech mzungu manochung' nogero wiya rageng' mar pi mane itimo go irrigation mzungu niluonge ni Bob Green. Koro wiya cha be iluongo ni Bob Green wiya. Koro ka ne wachake ni Lake Bob. Mar River Yala ema nolok yore manoluoga kech nogere wiya bomie yo emomiyo gini pino pong. Kose pong to kelo gimiluongo namni makata sani komuk wiya to namni ate kech mano pidhga machunga kane en ga puodho. Higni mathoth nyaka Lake Bob ne losre. Jodak, jolupo kod johala mayudore dhowath ma ujur mane olos kanyo siko ka yudo ber mathoth nikech kido moko mag rech miluwo e namno opogore kod rech miyudo e nam Lolwe. Ojur beach e kama waloke ohala. Koro kae wan wa mama mang'eny maloko ohala ka. Kae mwabire ga mondo wayud konyruok. To nambwa ni ok en nam kata mar sirikal. En nam manobira kende ma mzungu emanokele nobare pi. To nambni nitie ngege matindo, nitie monye, nitie ong'ala, nitie nyaka seu, nitie nyaka ningu. Nitie rech moko mayudre kama onge Victoria. Wan gi rech kaka sire, wan gi rech kaka okunga, wan gi rech kaka bobo,
wan gi rech kaka odhere mamago tek yudo Victoria. Kaluwore kod jalupo Moriso Chieng', rech mar mbuta emok nyal yude ei nam Bob. Ka onge rech miluongo ni mbuta, kech mbuta odak i deep sea, koro mbuta ok nyal survive ka. To gima timre, rech man ka man Victoria en kaka omena, en kaka mumi, jomoko luonge no ng'ala, kaka monye, okoka kata okoko. Mago te yudre Victoria to yudre ka e. Kata kamano, buya masani koro chako dongo e namno kod rao ma jolupo romo godo osebedo kathiro chenro mag lupo ei Lake Bob. Gik machandowa ka, bunge minenogi, wan gi togo, wan gi sany, wan go nyura. Namni sani, iya achiel kuom 100% buya gi ochamo te. Koro kaka wabuwa nyalo control buya ino timre nadi? Onge. Wan gi rawe. Kechi seche moko wadhi namo otieno kulowa kaka mafulo, iwinja, en gimitimo otieno. Koro iyudo ka gotieno no, ikia kata idonji rao, kata kidonji rao. Johala kod jolupo e dhowath kanyo koro kwayo ten kaunti ma Siaya mondo konye tieko achiedh nade magikaloe, kaluwore ni kowuok e lupo e kama giyude yuto margi ma pile ka pile. Sida mwakale matek en mana nogernwa banda to chuo ok oger. Koro kanyo ma wakwayo sirkal mar kaunti kata sirkal mamalo kanyo ginyalo come in to gikonywa mondo gigernwa cho. Kae miwa chiemo. Jogweng' chiemo ka, joma tiyo ka gin jogweng', yedhi gin mag jogweng', johala gin mag jogweng'. Koro seche mabadhi nam tayuto, mama moro waro rech oteri siro, obe nyithindo chiemo, abe nyithindo chiemo, jagweng' man gwende biro nyiewo rech, ido ka gimwa yudo ka idong'. Ma should be recognized. Mondo jogi obi okonywa. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakorom gajuangi sigana mukelwa kod Joyce Oduor hinya mano mar nam Bob mayudore kar chung'od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi makawuono mana ka pile kiluwo chenro ma kama inyalo ywanwa tol kata mana inyalo oronwa ote machuok. Namba mar ote machuok 236000. Mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV no kam kukumu bende oseyuoro. Flozi Anet iwacho ni oyawre ahinya asedonjo kantiere boma ma Siaya. Kwenya Kevin imena neni Ezekiel Onyunde wuod Simenya imbi wacho no yaore ilo chenre yo makare kintiere Utawala mano bure Nairobi ka. Morris Nyongesa imbi wacho ni luo chenro kintiere Muchanja Kabras. Jackie Nyarmudi imbi neni iwacho ni dholuo mit aduwa iwacho ni cheo e yo makare. Koka mano ote makama gioro wabiro medo somogi kwa dhi nyime gi chenro makama. Yena mar mondo miaka yo matin nyakora mgejuanga bang' yo makama anoka Joyce Oduor oseikore yo makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Kaponi kosi nitie kaka ini nyalo resri kawuono to ini biyo lamo man machiegni gi got. Anano thapki ka. Ango? Kabira nabiro kae kaka thapki. Eka mondo an ayud adiera te mar kosi. An kodi kai.
sakwa Jaberine mageni engimana Jatuong nyatijo sakwa Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Jomolo chomor ni e dala ruo Iloyo lwendi udi Jomolo lweny mor ni e dala wa Iloyo lwendi udi Jomori chomor ni e dala wa Iloyo lwendi udi Opak Ruoth Jo Nyasaye. Ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tune mari di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV en ye ot mar jower te. Mana kamano nyako Ramogi Ajwang' ageno no kinyi mari dhi mbele yo makare kenda ka thuolo makende mar ruaki e nonro mar gazeta. Okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyako Ramogi Ajwang' wabedo kod thuolo mar nono gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Okinyi makawuono kaachiel kod mano mar People Daily mabende wantiere godo. Wabiro mana lidho ni moko kuom gigo mantiere gazede adek go mar misiso ichopo kokacha inyiew gazeta momori okinyi makawuono. To kaka pile gazede makamagi wanonogi kod jofwambo. Kaluore ni gazet indiko kod jafwambo mar mondo mi wang'e pach jafwambo mondiko gazet gi pachi in kaka jasomo inyalo chwalonwa ote mari. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo Eriko Keyo Kizito mar mondo mi wanon gazeta okinyi makawuono. Kizito, happy new year. Happy new year Joyce. Aneno ka piny oru makare kendo waseloko higa ochaka ng'wech. Koro samo chaka ng'wech ni ema bende koro yawuoyi gi nyiro kawo buk mapok ondiki kalam manyien gindiko kod gigo ma gidwa ni gitim. To gima bende kochopo kar keny kae wajiwo rowere ma bende koro nigi siso kata man mondo mi odonje keny. Gidonja ni bende nitie jok manyiso ni gino tek. Gibe gitema ni en gima ber ka nyar ng'ato bende wacho nang'o ni chuora pok oduogo chiegni duogo rita. En gimoro kanyo maber ga ahinya. To kawuono mana kaka isewacho ni nyiko Ramogi Ajwang' okawo buk manyien gichako ndiko. Kawuono odiochieng' mar 10 mar higa manyien mar 2023. Nyako Ramogi Ajwang' isendiko nyaka kanye kose pod idhach. Kata kamano Kizito wantiere kod gazet mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono. Ka wachaka yanga kod gazet mar The Standard okinyi makawuono kwa nyalo mana neno thuon wach ma gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono. Kizito ka ng'iyo gazet montiere go de studio kae okinyi makawuono. Apani mae gazet mabende iuso ne ji mantiere bore Nairobi ka. Omenyo gigo mabende kata kata tije manyien mabende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo godo. To ka wang'iyo mano mantiere mbui kata mano mantiere online okinyi makawuono omeny weche mag somo. Weche mag somo emomi pek kanyi neno kanyo ka ene mondike maduong' ahinya mopogore kod weche gi mag miyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua tije manyien e botelo mar William Ruto. Iparo ni pogruok makamagi biro nikech ang'o Kizito? Joyce, pogruok makama biro ineno ka koro mi pek wach mar somo ni
nikech wach mar somo ni wadong' mana gi ndalo machuok mar mondo nyithindo yaw skul to nyithindo dhi yaw skul ka kit somo manyasani bende biro mantiere nyithindo madhi e junior secondary nyithindo madhi e junior secondary ni nitiere chenro mane oseketi kata mane skunde bende oseketo kane giikre kalure kod kaka nosepange motelo koro lokruok noduogo bedo ka jatend piny William Ruto noketa put moro mar mondo mi norangane yore makare mane nyatim godo somo ni to wach mano biro koro nyithindo gidong' e primary kae mano miyo skunde kaka mag ji giwegi mano osebedo kod ikruok mogero klese machal kamago koro temo iko ni loko chenro to dhi bedo nade mano wach momi pek kanyo kod jatend piny Kenya bende kanyo obedo kod romo kod jotend migepe kod jodito moko mag piny owacho tok twak nyo golo chik namba mokwongo mar higa mar 2023 ma kama koro jalupne Gachagua koro ni kod tije manyien ka koro bende nitie bed migepe moko mag piny owacho manyo jatend piny Kenya nyo keto kanyo manyo medo nyaka omiyo nyaka jalup jatend piny Kenya jogoro mongire 2 kod mano ne jatend motel ne jatend migepe Musalia Mudavadi bende koro nigi jogoro mongire 2 ma koro lokruok manyo tim kanyo ka koro tije bende koro wacho kanyo no med Gachagua kako osebedo gando ko wuoyo weche mag pur ka chien kacha no wacho nitiere jok momako piny owacho mafwanda koro sani omiye thuolo ni mar mondo mi okel lokruok weche go mag kahawa chae pur otiek cartels maponono nyalo bede iye kanyo otiek gi nyakora mogejong mana kaka seng'isi ni gazet mabende nitiere mbuyo kinyi makawuono miyo pek weche go mag somo ahinya ahinya to mago motudore kod skunde mag sekondar madundo mago mag junior secondary school kaito bang'e waneno kanyo ka piny kanyo waneno kanyo ka weche mag Gachagua mabende nyaka sani nitiere lemo mamoko mopodne bende omi pek e gazeta mano piny kanyo kopogore kod weche mag somo mane ito boke mokwongo bende waneno neka mar japuonj mayande onegi mano e county ma Kisii mane wach mabende adwani wachak godo kinyi makawuono Kizito wach makamana noko mi peke it gazeta mar 3 mano mar The Standard okinyi makawuono kwa nyalo mana yudo it gazet mar 3 mano mar gazet mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani koro iwacho ni neka mar japuonj no sani koro itude kod neka mar iluongo kanyo ni nene jachiw thieth kata nas moro mabende no wito ngimane e gwengego mano higni 2 mokalo kwa nyalo mana neno wach makamae kata nek makama sani koro iwacho gi dongere ni en twisted obila koro podi timo nonro ochuno obila mar mondo mi oyaw files mago mag nek mar nas mabende ne tiyo e pinyno mar US mabende oyang nyinge kae kaka Thomas Mwagamu mabende no negi e kinde mabende no wuok mana e pinyno mar Amerika kobiro e gwengego mag Kisii mar mondo mi otim limbe matin to en bende no nege inyalo wach ni nek makamago ket kod mano mabende no nego do japuonj ma jahigni 47 mano Ezekiel Gitangwa mabende no lal mano tarik 30 dwe mar 12 higa mokadho Joyce wach makoro ntie kae koro iwacho ni gibiro machiegni ahinya mano nek manyo timre machiegni mano ne godo japuonj Ezekiel Gitwanga kod jachiw thieth mano machiw thieth e pinje mag Amerika kucho mano bende koro nobiro limbe piny mar Kenya gweng' ma Kisii koro wacho ni nek mare kam era mano negeno primary ma school mar Egeseri gi kama no dhi owite gin machiegni gi kama nyo wite japuonjni koro wacho ni nere tudruok moro ntie kae mani tudo kod mama moro mani wacho ni nonege koro ido ka ng'iyo moro ntie ka machiegni ma koro jotim nonro bende koro yaw file manyien mar mondo mi koro manyane ka tudruok nitiere kae kech ineno ka ochiegni ahinya mano kalure kod nonro ma wiye mosewuok e weche mag nek kamae Amana kaka wanyalo neno nyakwara Mogejwang' wach makamano mi peke ito boke mar 3 kae nyaka sani mana kaka senyisi ni kalure ni nek makamago koro itudo godo mano jachiw thieth kata nasa mabende iwach ni kata no yude ringre mar Ezekiel Gitwanga e ode ka bende obila nyaka sani ochuno gi mar mondo mi giyaw fainde mamoko mag nek mar Thomas Mwagamu mar mondo mi ging'i kaponono en nasno emano nego Mwagamu to bende onego Ezekiel to nonego gi nikech ang'o to waseneno kwa wasebedo kwa neno ka gwenge gi mag Kisii masiche gik mopogore opogore osebedo ka timore kuro Kizito weche mamoko mabende nyaka sani wanyalo wacho ni buogo chuny mako nyaka dho kalure kod lipode mopogore opogore mag neka oyae koni gi kocha akeni Kisii koni ang'o matimore koro
Joyce en wach maleta yani kech sani ok kadh kata ndalo ariyo miwinjo ni wach ma kama otimre gwenge mag Kisii koni iwinjo ni nyathi nochake nyathi manogol wengege oduogo ma winjo ni ng'ato nego wuon gi ng'ato nego nyathine weche mag alagala matimre kono koro nyiso ni weche mag luoro ngima oganda kod arita mar kwe ok ber kuro nikech yudo ka nekgi bende itudo gi mana kod familia giwuok mana e familia moloyo koro wach matimre kama en wach ma idware lamo mar mondo mi oganda bed kod chuny mar orruok chuny mar hero ng'ato kaka en bende oherore owuon kechi chak kendo weche mag ajal benchi neno ka nyamburko oselwar kuro diriyo ong'iel oganda oyudo hinyruok ma kamano koro mae en mana lamo kendo weche mag arita monego bed orid kuro oganda bende puonji jo Kisii yud puonj mar ni ngima mar dhano en ngima malich kendo en gima yudo dichiel ok yudo diriyo ni en koselato lal kamano to bende obilo nego bed ni timo nonro matut ahinya ne jogo ma bende inego e yore moko yangore mar mondo mi familia magi oyud ratiro yo makare kaluwore ni en gima lit ahinya kikawo ngima ng'ato maponon wanyalo wacho ni ngima ne mambele ni nyalo bedo makare to inego apoya nono ka wadhi mana mapiyo Kizito adwa ni wang'ia ne ito boke mar 4 mar gazeti mar The Standard okinyi makauno nyaka sani iwacho ni duolno mar NTSA oduoke e buo migao mar wuothe pacho kae mane kinde mabende jatend piny Kenya William Ruto notimo lokruoge mopogore opogore ne migepe mopogore opogore pacho kae ka bende nyaka sani kwanyalo mana ng'iyo sani koro NTSA oduok mar mondo mi obed e buo migao mar wuothe pacho kae weche makamagi nyalo bedo ni timore kaluwore ni ponono gidwa keto chike makare wang'a piny ma pacho kae mar duoko pinya mago masiche mag apaya mosebedo katimore pacho ka bendi wacho ni kaluwore kod nonro mabende notim mano chakore dwe mar 1 nyaka dwe mar 11 higa mokadho kwan ji maderom 4,432 nowito ngimagi e masiche mag apaya mabende wacho kanyo ni en kwan mamalo ahinya nyaka ne piny Kenya yud loch mare ka bende jogo mabende wuotho gi tien gi mano yudo masiche mag apaya en 1,595 to ken migao oken abada migao mochung' ne chike mag apaya NTSA kende bende nitiere migepe mopogore opogore masani ogole migao achiel kitere migao machielo ponono nitiere jogo ma wanyalo wacho no ma jomoko to med jomoko Joyce yen odiochieng' ma imayi timiya kama koro jatend piny Kenya William Ruto nyotemo loso sirkande mondo mi obed kare ka koro NTSA bende koro okawo duok ne migao mar wuoth mano motelne kod Kipchumba Murkomen wach ma kamae nikech iwacho kanyo ni NTSA bende maloso namba mag nyamburko mago miketo kuom nyamburko ni to mane entiere bad migao mar arita sani koro duoke koni koro gimomiyo jatend piny Kenya William Ruto timo mae en makoro ng'eyo nikech ka jogi ema loso number plate ma bende weche mag arita kata mag ndara gin kobila mane timo nonro mag nyamburka kata kotimo ajali kata mokwal koro koduoke korka wuoth koni koro to joge ma pod loso number plate mag nyamburko gi koro akia ni kar loso number plate mag nyamburko gi pod idhi wenegi kose idhi duok koni koro magi be gik ma nyotimo kanyo otimo lokruok kanyo mopogore opogore to duto te nyowach ni ma otimo mar mondo mi koro oket tich makare mar neno ni ochumi obedo makare dongruok obedo makare jopiny obedo kod ngima makare nowach ni oseloso sirkal koro tich dwa chakore to bende kata kamano bende waneno ka wanyalo wacho ni wantiere kod mano migao mabende nochung' ne wechego mag lope masani ogole e buo migao no mar wechego mag wuoth kendo sani koro otere mano migao no mar lope mabende otere mano iluongo kanyo ni State Department of Housing Urban Development kod Public Works mabende nyaka sani oter e buo migao mar lope pacho kae mabende otelne kod Zakaria Njeru mar mondo mi gineni sirikal mar Kenya Kwanza oketo kare dwaro margi kata singo margi mar gero udi maderom 250 mano e buo chenro mar gero udi manengo gi yota ne jopinye pacho ka wadhi mana mapiyo Kizito it gazet mar 5 nyaka sani mana kaka isewacho ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka wacho ni sekta mar kahawa
sekta mar majan ka achiel kod sekta mar chaka e pacho kae opong kod cartels. Mana achiel kuom sectors makoro sani jatend piny Kenya William Ruto okete buoye mar mondo mi hotel ne sectors makamago. Obiro timango mar neno ni sectors makamago kata cartels mantiere sectors makamago owuok. Osebedo ka wacho ni sectors makamago nitiere buo state capture. Obiro golo nade state capture e sectors makamago. Sani koro wenge duto ng'iye mar keto lokruoge makare ahinya to e sector mar kahawa e pacho kae. Joyce ma bende koro Gachagua nyoyudo tich kanyo ma tich manyomiye en mar neno ni obedo machiegni gi jopiny kata tije momako jopiny. Jalup jatend piny Kenya osebedo ka wacho ni nitie jogo mano mako piny wacho mafwanda ma koro ebe koro yudo thuolo mar deal kod weche makamagi, omiye weche mag kawa, weche mag chai, weche mag chak mar mondo mi olos. Kecho wacho nango ni jopur tiyo matek to onge pesa mag yudo, ni jok momako piny wacho mafwanda ka ema yuto kae, ema yudo mewo kod wach makamae. Koro yudo thuolo makare modwa loko go weche mar mondo mi obed makare mar mondo jopur oyud lochgi chwer tonge gima giyudo. Koro mano gima Gachagua osebedo ka ywago. Koro jatend piny Kenya nopodo ne lemo mar mondo mi olos weche go bed makare. Ka bende wacho ni gino mabende obiro keto e ng'ala manyime en loso aguch omenda, mano mabende idendo kanyo ni coffee fund, mabende owacho ni ebro bedo mano mar New Kenya Planters Cooperative Union, mabende ponono nyalo konyo e jiwo sekta mar jopur mag kahawa pacho kae mar mondo mi ponono giyud yuto mar geyo makare. Ka bende jopur mag kahawa ka achiel kod jopur mag achai gisiko ka giywak ni jogo mang'wedo majan kata jogo mang'wedo kahawa kacha ponono yuto margi bup kata moloyo mago mag jopur giwegi. Kata kamano warita ne wane kaka Gachagua biro konyo e bero sekta mar kahawa, majan ka achiel kod chak e pacho ka. Ka wadhi mana mapiyo piyo, ang'eyo ni wachno mar somo mabende en wach mabende omi peka e it gazeta mokwongo. Ang'eyo ni gwenge moko ponono ka onyiewo gazet mar The Standard okinyi ma kawuono tibiro neno weche momi pek kanyo mag wechego mag somo. Wach makamano omi pek e it gazet mar 6 mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Ka nyaka sani ondika yo makare ni piny owacho biro chiwo textbooks ne jopuonjre duto manitiere grade 7, mano kaluwore kod jatend KICD mano Charles Ogondo. To kwa nyalo mana ng'iyo ka Kizito ka wadhi mana mapiyo piyo, otem fuon nengo mag buge mabende jopuonjre madhi e grade 7 e bulai manyien mar somo mar CBC mane e buo junior secondary school kata skunde sekondar madundo. Kwa ng'iyo kwan mag buge mabende ondik kanyo gin buge 12 mabende ochuno ni jopuonjre nyaka bed godo. To kwa ng'iyo nengo gi duto 5,479 en omenda makore lach. Joyce omenda ni kore lach. Nikech kata king'iyo nengo buk en kanyo olich ahinya nikech mano mar Kiingereza kende kinanena 450. Anyaparo ndalo machien kacha ni inyiewo gi siling 100 gi wiye kanyo 200 to tindo idho. Kore wacho ni jonyuol ka achiel kod jopuonjre madhi e junior secondary gin gi buonjo, gidhi bedo gi buonjo kanyo nikech koro piny owacho paro gi omako negi kar buk kanyo. Koro gin gidhi nyagre mana kod omenda mar somo. Ma kit somo manyien mobiro. Koro piny bende owacho bedo ni mondo mi onene ni otiyo kalure kod weche mag somo manyasani. Weche mag somo gi kata neno osebedo ga wach ma lich ahinya nikech nyaparo chien kucho piny owacho mokadho notemo kelo mar primary no mondo mi obede no ma bende koro notemo reso jonyuol weche mag omenda mag somo gi. Koro ka piny owacho bende koro neno mar mondo mi nyithindo gi buge koro kanyo nitiere kamo dhi mako maber ma koro jonyuol dhi buonjo nikech sama idhi yaw skul ni bech buge ni malo nitie gik mang'eny medwarore chiemo nikech wantie dwe mar Januari. En Januari obiro gi tok mothal ma bende onyiso tok mothal to wabiro marakre kode. Kata kamano jatenda KICD mano Charles Ogondo singo ni buge makamago biro bedo e skunde ma pacho kae kapok skunde oyaw tarik 23 mano dwe mar 1 higa ni. Par ni jopuonjre go mabende donjo e skunde mag sekondar madundo biro bedo ka donjo e skul kochakore tarik 30. Adwani wang'i ane wach mantiere it gazet mar 7 mar The Standard okinyi ma kawuono. It gazet mar 7 nyaka sani ogai mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga wang'eyo ni nyocha ponono dhigo ne dende mos kadho wath nam chumbi ahinya te kindegi mag sikuku mabende oserumo mane dwe mar 12. Wacho ni kinde manen kuro noromo kod jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta kendo giketo piny
chike makare mag neno ni gidongo kata gimedo tego riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Bende oseo jogo masiko kawacho ni nyaka sani Uhuru Kenyatta oken motegna ahinya Azimio, kawacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta podi en Azimio motegno kendo gibiro neno kaka gimedo tego Azimio la Umoja. Joyce Mark ende koro chopo kama Raila Amolo Odinga jatend kweth mar Azimio bende koro nyowacho kanyo ni osebedo koro gi Uhuru Kenyatta nyadi dek makoro weche miwacho kanyo ni en mar neno ni kweth mar Azimio bedo motegno nikech weche bende osebedo ka wacho to jatend piny Kenya machon en kure oling manade da kuwuonj kata kuwe weche mag riwruok nikech chien kanyo bende winjo nango ni Uhuru ne chano gwe tao telo ne duond od bura mar Jubilee kod bedo jakom mar Azimio. Weche mabende koro Raila Odinga wacho kanyo ni Azimio pod otegno jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod nitie kwethni mabende weche miwacho kanyo ni romo gi ni nitie weche mag temo ng'iyo ni bende gibro keto bedane kare kalore kod mago mane okadho chien kucho mane dwaro loko chik kodhe bo chenro mar BBI mabende wach manyo nitie kanyo mag temo wuoy ni to chenro ginyalo kele nade mar mondo mi obed kare kech nyaparo kanyo chenro makama dono wito oko ka wach ni jatend piny Kenya nodonjere wach ni to jatend piny Kenya ni onge ratiro mar dwaro loko chik. Koro kaka koro sani ok en jatend piny Kenya ni nende ni giromo mar mondo giane to chenro mane giketo kacha mag BBI ni ginyalo duogo gi e yo machal nade. Mago achiel kuom gigo ma iwacho ka ni ne gikuodho kod Raila Amolo Odinga. To bende par ni weche makamagi no wacho chieng' Jumapil e kinde mabende ne ntiere kanisa mano mar ACK Memorial Cathedral mabende yudore e county ma Mombasa kama bende yande entiere kuro e limbe mar odiochienge Martin. Ka wadhi mana mbele Kizita dwani wadhi it gazeta maraboro bende madwani watiek godo nonro mar gazeta mano mar The Standard okinyi makawuono. Nyaka sani nitiere commissioners mago mag IEBC mabende nyaka sani wanyalo wacho ni inyalo gol gi apisi moko kuom gi bende waneno kosegwetao giwegi kendo nyaka sani wach monde ka ni en gino momiyo jogo mabende chulo usuru nyalo lalo milionde e kinde mabende iwacho ni imiyo gi send off package kata gino omenda mabende imiyo gi e kinde mabende giwuok e opisi mago Cherera Fotim. Wang'eyo ni Cherera Fotim noting'o kanyo jalup commissioner mar IBC Juliana Cherera, nwantiere kanyo kod Irene Masit, Francis Wanderi kaachiel kod Justus Nyang'aya. Omenda makamagi makoro giwuok e apisi michulo gi gin omenda mar jopiny. Jopiny biro hinyore kalure ni pesa ni kapono ni winjo nok ti makare to nyalo bedo ni hinyo chunyi matendo koro angwa time ang'. Joyce ka koro wacho ni chulo suru bende koro dhi medo wito omenda makor gi lach kalure nang'o Cherera kod Lange idhi miyo omenda magidhi go dala nikech bende sama giwuok ni ok ni gitieko kindegi mag tich giwuok ni koro weche moko nitie ma ochuno gi nyaka koro giwuok e apis nikech nitie manosegwe tao mabende koro owere gi tijno nitie mabende pod oramaram ni to nyaka koro tieka weche manoket kanyo chopo e nyima pucha mondo mi owach ma ebo ng'eyo iwacho kanyo nyaka Isaac Hassan bende mano chun manowuok e apis kinde cha bende iwacho ni nowuok kanyo gomenda maromo $315 manodhi godo dala. Koro ka ng'ata achiel manowuok omenda marom kamae to koro chan ji ang'wen gi bende dhi wuok kamae gimbe koro nyaka dhi miga miya magidhi go dala nikech igolo kapok gitieko kindegi mag tich. To bende par ni mano omenda mabende jochul usuru wanyalo wacho ni nolalo mane higa mar 2016 e kinde mabende wantiere kanyo kod commissioner Isaac Hassan manowuok e apisi. To bende wacho kanyo ni Januari mano dwe mar 1 tarik 17 higani bende Wafula Chebukati kaachiel kod commissioners mamoko mano moting'o Molu kaachiel kod Gulie bende biro wuok e apisi. Magi duto jogo maka wuok e apisi to nitiere omenda moro manyaka migi e kinde makoro giweyo tiyo ne duol matayo weche magiere pachoka. Nyakora Mogejwang' wach makamane nyalo somo it gazet maraboro mar gazet mar The Standard okinyi makawuono. Gazet mar The Standard podi nitiere kod weche mathoth mabende omi pek kae mano moting'o nyaka wechego mag ohala bende nyalo nyiewo mar mondo mi bed piny isome yo makare kalore ne walidho ni alidha. Adoni wamula ne mana mapiyo piyo gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Daily Nation thuon wach mabende anno ko mi pek okinyi makawuono gin weche mabende otudore kod mibadhi. Wang'eyo ni mibadhi en achiel kuom gigo mabende piny Kenya osebedo ka kedo godo matek ahinya. Ka bende nyaka sani iwacho kae ni piny Kenya osebedo ka timo makare ahinya kalure ne namba 124
en wechego mag ponono wechego mag mibadhi ka bende mano ket kae ni on Transparency International's Corruption Index ka bende wacho kae ni nyaka sani kidhi manyo tich obede apisi mar piny owacho mamalo kata apisi mar 10 county to nyaka timni nonro matut kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ponono mano nyalo tieko mibadhi e pacho ka kosenang'o Kizito. Ma wach makare. Koro nende ni sani kuri daketo inga maduong' ne jogo madwaro tich e piny owacho, tije mag piny owacho. Ni ka duol makedo kod mibadhi ogolo lipode ni nitiere weche matudi kod mibadhi to in koro manyo tich mar piny owacho kata yudo tijno koro dhi bedo maonge. En wach makare nikech waseyudo kata ko ter jomoko e nyim duol makedo kod mibadhi nonro gi owacho ni ng'ani nitie gi mibadhi makama to pod jogi dhi mana nyime mayudi tich ma bende gi ti. Koro kinya ket niya odhi bedo ni duol ni kose wacho ni kamano ten kamano to nyalo bedo mokar kech jopiny bende ka koro chopo kama miyo jogo ma itudo kod mibadhi tije koro to bede ni to ka koro osemi ng'ama osewach ni jamibadhi tich to bedo pod oyudo mana tich. Koro tich moyudo ni odhi weyo timo mibadhi koso odhi mbele gi timo mibadhi. Pod odhi mabedo timo mibadhi kech wacho kamacha nakadho macha onge gima notimna koro ma ok bora dhi mana mbele gi timo mibadhi. Koro kinya keto inga maduong' marom gi got kamae manyalo geng'o jo mibadhi ok yud tich e piny owacho en gima ber kabisa. Nyalo konyo e duoko piny weche mag mibadhi e pacho ka wadhi mana mapiyo piyo ka pod wantiere it gazet mokwongo no bende waneno ni nyaka sani tiyo kod mbui en gino mabende iwacho ni wanyalo wacho no keto ngima rowere matindo mago mabende idendo kanyo ni teenagers kama ng'aw ka bende iwacho kae ni social media danger to teenagers ka bende wang'eyo ni nyaka sani rowere mathoth tinde nitiere kod simno mar ong'we yamo mano mabende idendo kanyo ni smartphone. Inyalo bedo kata ni bedo bath ng'ato Kizito to okuwo kila ng'ato dich ma e simbe iwacho ni ichat kod jomoko mabende kia ichat kod jogo maonge machiegni kodi weche makamago nyaka sani koro iwacho ni ponono nyalo hinyo ngima rowere matindo e pacho ka bende aneno kanyo koket gigo mopogore opogore mabende rowere nyalo kale ka giketo pachgi duto e tiyo kod mbui mopogore kod wuoyo gi ng'ano mantiere machiegni kodi ni wuoyo gi ng'ato mantiere mana mabor. Joyce ma wach mabende koro king'iye kanyo wacho nang'o wach mar mbui ni orach kod obwongo mar nyithindo nikech wach no kelo kanyo makata koro nyathi ok nyal paro maber en oparo mana weche mag mbui kata wuoyo gi jok moko mabende ok ne mbui kae mopogore timo gigo mane nyalo kelo lokruok e ngima ne wacho kanyo ni nyaka weche mag nindo gi orocho weche mag nindo nikech nyathi nyachiwo kata diero otieno to paro mana mbui ochako mana okawo mana simo kod weche mag bedo kod chuny monyosore chuny mojon chuny maparo makadho mago bende weche miwacho ni kanyo paro madang ni bende kanyo iwacho ni wach mar simo ni okelo makoro yani kionge kode to koro winjo mana kin marach ma nyathi makama kata koyudo ka simbe mach no rume to nyalo chande ma stima kolal to nyalo chande monyamanyo kata kumi nyadhi mondo mi ochaj simu ni mar mondo ni omed bede mbui koro en wach makare iwacho ni omiyo nyathi weche mag somo be koro ok donjne kech en koro paro mana weche mag mbui kocha omiyo koro kaka jonyuol onego bed ni jonyuol bende ng'iyo kaka ginyalo duoko piny kaka nyithindgi tiyo kod simu kaluwore ni osewach ka e yo makare ni tiyo kod simu nyalo chocho obwongo mar nyathini. Wach makamano mi peke it gazet mar adek nyaka Ramogi Ajwang nyalo nyiewo gazet mar Daily Nation mar mondo mi isom matut kotudore kod wach mar kaka tiyo kod mbui mang'eny nyalo chocho obwongo mag joma tinde pacho ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito it gazet mar 6 nyaka sani mano mar gazet ni mar Daily Nation bende nyaka sani jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni mwandu duto mabende ne ponono jogo mantiere sirikal noyudo e yor mibadhi ten sirikal mar jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta mwandu makamago sirikal biro kawogi gino mabende iluongo kanyo kod dhongere ni seize. Sirikal biro seize mwandu makamago ahinya to ne jogo manoyudo gi e yore ma ok ni kare e bwo telo mokalo mano telo mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wach makamae ponono bende nyalo konyo e tieko mibadhi mopogore opogore ma ponono nitiere e sirikal mamalo kata mano sirikal mar counties. Wacho kama nyalo konyo nikech wacho kan jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho nang'o nitiere jogo manomako piny owacho mafuand ka jogo majaromo ji 10 kamae owacho ni jogi nigi omenda makor gi lach bilionde mag piny owacho manigi kawo magi wacho ni omenda gi koro ni kaka jogi nokawo gi
norocho weche mag uchumi e pacho kae. Koro wacho ni jogi omenda magin godo kata mwandu magin godo piny owacho dhi kawo ma onge gimoro ni piny owacho dhi keta put mar do mar mondo mi onon gi. Wacho ni kose yudi ni in kod omenda ti kawo gi akawo ma onge wach moro ni dhi los ni aput kia ni dhi kadhe ado. Do wacho ni magi medo kawo omenda mag jo piny ni olos aput ma nono weche ma kamagi. Koro wacho ni omenda ni dhi kawo kachiel tidwoko ne piny mondo mi oti godo chenro mar bero ngima oganda. Koro en wach makare kinyalo kawo omenda mo oyud adier ma to mar mibadhi tidwoko ne piny owacho molo keto yore mang'eny mar ni manyo go omenda ni yore gi moketi be medo ka omenda kuom jo Kenya. En yo mabor. Onyalo kawo kata higni 5 ni pod iluwo mana omenda moro manolal. To higni yore gi kokawo tete tiyudo ka omenda motigo de manyo omenda no thoth moingo kata omenda midhi yudi. Kizito kaka pile walidhone mana nyakwara Ramogi Ajwang' weche mantiere gazet Daily Nation weche mathoth bende pod nitiere kanyo. Bende aneno ka gi keto kanyo weche jogo moyuto kod jogo molal ahinya kotenore kod lokruoge mane jatend piny Kenya William Ruto oketo e migepe mopogore pacho kae. Walidhone alidha gazet ma Daily Nation bende oting'o weche mathoth mago moriwo nyaka weche mag thieth. Inyalo nyiewo gazet ma kamae ibed piny isome yo makare. Adwani wamula ne gazet mar People Daily mana mapiyo kinyi makawuono. Kineno thuon wach mabende omipeke gazet mar People Daily okinyi makawuono Kizito. Nyaka sani wantiere kanyo koda mano gigo mabende podi jatend piny Kenya William Ruto timo lokruoge mopogore mabende oketo e migepe mopogore mago mag sirikal mare. Nyaka sani koro wacho kanyo ni Mudavadi Ruto's real power man. Mudavadi bende nitiere lemo momede kalori ni en jotend migepe duto mapacho ka. Mudavadi koro tingre malo. Oidho mesa mar nyasi. Koro wacho kano mede lemo. En go teku momedre tend William Ruto. En jotend migepe. To koro wacho ni lemo be momede kod bad migepe molos momed apise no. Duong momede nyaka jogoro mongire 2. Koro wacho kanyo Musalia Mudavadi odhi bedo korango tije mag piny owacho tudruok mantie od bura kod telo mamalo. To Gachagua to mi tije mag neno ni sirikal mar county gi mano mar malo tudruok nitiere kod rango weche go mago mamulo mag oganda. Koro Mudavadi teko ne omedore mathoth ahinya e telo ni makalure kod chik manyo jatend piny Kenya golo chik mokwongo mar higa mar 2023. Koro Mudavadi omedo ngas. Mana ka wadhi mana mapiyo weche makamago bende kopogore kod People Daily bende gintiere gazet mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono. Kwa wadhi mana mapiyo Kizito wang'iyane wach mantiere it gazet mar 2 mar People Daily okinyi makawuono. Wach mabende nyaka sani gino mabende otim kod governor e county ma Homa Bay. Nyaka sani waneno ni governor e county ma Homa Bay nyaka sani nitiere onyalo wacho ni nitiere centers moko mabende 4 mayudore county ma Homa Bay manyaka sani oting'o gi malo kowuok e bedo urban centers sani koro gin municipalities. Mano ponono biro kelo ber mane ne jodak e centers 4 go. Ka bende centers 4 go wantiere kae kod Kindu Bay, Ndhiwa, Mbita kaachiel kod Oyugis Town. Masani koro gin municipalities. Akiani jo Homa Bay omor kod wach makamae kosenang'. Jo Homa Bay obeda mamor. Mang'a moko mor gi wach no to anya jiwe no bed mamor nikech samo med boma nyadhi omede nying okiter kiwango machielo nitiere gik magini biro ga godo. Nitiere gigo mag piny owacho kata mag county government mabro med kuongo nikech samo oganda be medre kuro. Nitiere gig piny owacho mabende koridwa med chwalo kucho medo gero ute mag thieth, med apaya makadhe kind kuonde ma ji odake, medo yore mag miyo gi pi, keto nigi kuonde mag nyalo bede ka gi yueyo kaka wan Nairobi ka wan go Uhuru Park kuonde be nya med gi kuro nikech koro en boma. Koro gibeda mamor nitie gima gino biro godo maber malich mokalo. Ato bende ka wang'iyo kanyo wach makamano wacho ni weche makamago ponono biro konyo jodak e county ma Homa Bay. Kiwuok e county ma Homa Bay nyalo chwalo note mar nyiswa ni nyaka sani kaka untiere kod municipalities 4 manyien mano biro kelo nu ber e yo machalo nade. Adwani wang'iyane wach machielo mantiere e gazeta mano mar 3 mano mar People Daily okinyi makawuono. Nitiere jago moro manyaka sani yande owuondore ni en Owalo mabendi wacho kae ni Owalo's impersonator detained for 3 days e kinde mabende nonro pod dhi nyime. Ma en wach malita ahinya ka bende nyaka sani iwuok oko ni wuondori ni in ng'ane. Koro wach ni nyaka sani ng'ato nyalo kata wuok oko to wuondore ni an Eric Okeyo Kizito. To adiera to ken
jago makama koro sirikal wacho ni bad sirikal lach oseyude kendo ibiro tweye kuom thuolo mar odiochienge 3 kitimo nonro matut. Joyce ma wach makoro osemedre ahinya moloyo to piny mar Kenya. Sama koro an adwa mana ni ati kod ng'ano ma nyinge nigi nyadhi mar mondo mi ayud konyruok. Koro wacho ni ojende ma bende oseyudo ka ngima koro teknegi koro tiyo kod nying jotelo mar mondo mi gilos mondo inyalo paro machiegni nitiere rawera moro mawuok e kaunti ma Uasin Gishu manyiche bende koro tiyo gi nying mar jalup jatend piny Kenya manotiyo go mar mondo mi oyud omenda. Nowacho ni nodwa loso kanda mar wer to koro noongo omenda koro nochune mar mondo mi olos nying ti kod nying mar rigadi mar mondo mi gol pesa kuom jopiny. Koro ma wach mosebedo ga kae koro wanya nyiso rowere nang'o kaka nying ti loso bed makare nikech wan gi rowere bende oseloso nying ma nyingi sani pek ahinya king'iyo kata kodhe gi rene gi chaka kigin ma giloso nyingi Paul Gere oloso nyingi ng'ato chako maka nyinge motegno to los moting malo maka ng'ato dwa tugi nyingi to koro bedo beda magere nyingi no. Aka bendi wacho kanyo ni jagono nesebedo kowuondo ji ne en jatend migawo mar tudruok lony manyasani e pacho kae to bende osebedo kokwelo okwalo ganda mathoth e pacho ka nyakora Ramogi Ajwang bed motang' gisani kaluwore na chudhe mopogore opogore obire pacho kae mar mai e yore mopogore opogore wacho ni ibed mana motang' kilamo mar mondo mi Nyasaye omi rieko kik kwali kod ng'ano mabende ok owinjo. Adwa ni watie kod wachni mabende nitiere gazet mar Abich. Biserado gi jogo mokwali. Jogo kirado go de mbui ibro we mani rado gi moro no rado go siepna moro mani en Aido Dinga omero lombe mokonia anyalo so ni tich mi idhi tie e Sinovate kamitime nonro cha weni be koneno ni Aido Dinga owacho mani maticha sayudo kata kamano wajiwo jonno magwa gi beda kicha nogoda 5,000 mar mondo mi tijega obed mapiyo koro midhiero ne nitie kanto Aido Dinga cha kendo kweya 5,000 no poko segolo koro kogolo no tem go namba dhi molal mo thoti ilore mana seche go kiseoro pesa kata kamano nyakora Ramogi Ajwang beda kicha ng'ato kik wuondi kik itho oro ne ng'ato pesa aoyaye watie kod wachni mabende ywaruoka mabende osebedo ka mienjo e kinde jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod gavana e kaunti ma Nairobi ka mano Johnson Sakaja ka nyaka sani Gachagua ng'iso jo Nairobi mar mondo mi ahinya to jogo mabende tiyo kuonde mag math kata kuonde bache kaachiel kod weg matatu mar mondo mi kik giwinj gima Sakaja wacho. Sakaja to e jatend boma ma Nairobi. Weche makamagi koro nyalo bedo ni kelo gwenyruok e kind jo Kenya. Magi gin jogo duto magintiere sirikal. Onego bed ni gineno kaka gitiyo ne jopiny e yo makare. Japiny ma nyaka winj maber. To sani koro kong'iso jopiny ni kik winj gino ma Sakaja wacho kono no kelo gwenyruok e paro. Jesu ma kelo gwenyruok e paro nikech Rigathi en jalup jatend piny Kenya en kod lemo maduong' monego bed ni en owacho wach mar oganda to koro wacho ni wach mowacho ni owacho ko ogeto godo kabila moro nchi winjo ni owacho kanyo ni nyamburko madonjo e chuny boma ka mondo jogo kik wuogi mano kanche Sakaja dwa mondo mi ogolgi ni kik wuogi ko wacho nang'o ni en bende mano nyiso oganda jodhodi mar mondo gochne Sakaja wach mar loro bache mabende yudore kuonde ji modake bende wacho no ken yo makare kata bedo ni Sakaja to ne wacho no timo mano mar mondo mi kuonde ma ji odake obed kod kwe maonge koko mora koro kaka telo mamalo kod mano mar county mabe Sakaja gintiere kod duond od bura achiel en gimo nego bed ni gibedo piny to giloso mos ka giwuok to giwuok kod wach achiel to wach moro ni kasa governor wacho kama to jalup jatend piny Kenya be wacho koro kelo ywaruok gi pogruok kizito thuolo marwe morumo kinyi makawuono wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet ang'eni wach to mit kendo wanya wacho nyaka chieng' ne piny rum wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono walidho ne alidha nyakora Ramogi Ajwang gigo mantiere gazet mar The Standard, Daily Nation kaachiel kod People Daily. Wan pod wandiko higa osechakre kendo ringo kawuono ndalo 10 nyaka nwachake koro rowere okaka ondik gigo magida tim to gibed kod siso mar timo gino ok ema ni keto ni ng'ato biro ni teko kibonyalo keti kata jogo be mar nodonje kaka nasewacho ne gichaka to gimaka mafwand kato gitieko ng'ato kikuondo nyawari erokamano ahinya nyakora Ramogi Ajwang nantiere nonro mar gazet okinyi makawuono kod Eric Okeyo gi Kizito gazet momorie kin Daily Nation, People Daily kod The Star. Ang'e ni The Standard kod Daily Nation eminyiewo. People Daily to ipogo ne weg nyamburko e pacho ka inyalo manye mar mondo mi bed pinya isoma e yo makare. Wakawo mana yueyo madundo kende to kuyo mar wanyawadwa Cleophas Oluoch aneno ka ikore makare mar kelo ni twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.
Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P to emergency pill e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhia, very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Kabira nabiro kae kaka thapki eka mondo an ayud adiera te mar kosi. Raundi yatindi kwa tigara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba ta getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atinge baga. Itate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njota kitibosoku. Kulende. Kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono.
Oyaro nyakora moge jwang kendo machiegni. Kirango toka ineno boma moro, mano boma mar adek e pacho kae mano e piny Kenya, boma no ma Kisumu. En boma ma kinde malach nyakora moge jwang, oganda mathoth bedo kata kawuoke ka e kinde machon, mano e loche katiba machon, en kanyo kaka headquarter no mar province no ma Nyanza. Iluonge ni Kisumu. Jok moko dende ni Kisumu pacho, jomoko be tinde dende ni Europe. Gik mathoth timore kanyo. Ibere yo machalo nade. Jogo monyuol boma ma Kisumu, ong'eyo boma ma Kisumu yore mopogore opogore. Oywayo jolimbe, en gi johala mawuok e gwenge mopogore opogore. Kacha mantiere nyaka paya matudo piny Kenya kod piny no ma Uganda. Jogo makalo bende kochomo kaunti ma Migori, kalo e chuny boma no ma Kisumu. Nyakoro moga jwang gik mathoth timore boma ma Kisumu, to kuonde ma gitimore, ngima bende nyaka dagi. Ngima midago kacha ka johala timo ohala, kachiel koda jok moko bende temo yudo yuto margi, biro yo mopogore opogore. Okinyi ma kawuono, mane twak mantiere okinyi ma kawuono, e chenro mar opiny twak mokwongo mantiere gi Ramogi TV, okinyi ma kawuono. Wadarango ni bero boma ma Kisumu, itime yo machalo nade. Machiegni, mana kinde machuok mokalo, kanichako higa ni kanitieko higa mokalo, ne nitiere ng'ur mopogore opogore kuom johala kachiel koda jodak e kaunti ma Kisumu, kotenore kod milome mane olandi kod meneja ma boma ma Kisumu, mano Abala Wanga. Abala Wanga osebedo katayo chenro mopogore opogore mag bero kaka kaunti ma Kisumu to ahinya boma ma Kisumu biro chalo. Mano e kaka wantiere odiochieng' ma kawuono. Arwaki ni machiegni wachak twak kodi achiel kachiel sandra Ramogi TV mondo mi bed kod ng'eyo ni twak ma kawuono mar bero kaunti ma Kisumu kata boma ma Kisumu itime yo machalo nade. Antiere kae kod welo. Wendo mantiere godo meneja e kaunti ma Kisumu, meneja ma city ma Kisumu, Abala Wanga kantiere kaunti ma Kisumu. Abala Wanga oyawre kendo machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano, chiwo maber Kisumu koni, kodhe manochwe matin, wantie. Machiegni, koro wana ang'wa bago twak kodi achiel kachiel mondo ikonwa ni chenro duto matimore Kisumu kanyo to itimogi e yo machalo nade. Nitie penjo bende ma jo neno mag Ramogi TV ochako oro arenyoro gotieno na chiw milome ma kama ang' yud thuolo mar duoko gi e kaunti ma Kisumu. Nyako Ramogi jwang bende wantiere gi ja ohala mawuok e chiro no ma Nyamlori, mano mantiere chuny boma no ma Kisumu. Mano Moriso Nono oyawre Kisumu chiew nade okinyi ma kawuono. Erokamano, Kisumu chiew maber. Ok aneno marach, kothe mochwe matin, but wantie maber. Erokamano. Aya, ber kabisa. Ka Kisumu ochiew makare, onge maber ni jogo mantie alwora bende nitiere yo moro makare. Koro ang' wachako mana twak, to kapok wachako twak kendo kwaduogo iru Bala Wanga kachiel koda Moriso Nono, wadwani mondo wawinji kaka ne weche obedo e kinde mokalo. Ang' wawinji kaka Bala Wanga ne oloso kotenore kod daro johala ma kamago gi pach johala mamoko e kinde gi duto ma idwani koro gidar ka giwuok e chuny boma ma Kisumu. Abala Wanga nkonwa bang' ma igologi ka gidhi kanye. Wawinj ane kaka ne chenro chalo. Go wadwani giwuoge nikech gidino drainage makata kaka walos drainage gonge, gidino sewer line makata kaka wa repair sewer line gonge, gidino nyaka walkways makata kaka jiwuotho along street onge. Kuonde moko bende gionge choche maber, moko ting'o nyaka kios mitede ma ka gise tedo to gisote ka ng'o to giolo to gidino drainage. Koro watero gi e chirni, wasemanyo space maduong' ma dhi Nyamlori nitie, gin ji 210 nyo wasepimo nigi areas magi. Garissa Lodge gin ji 150, Apindi Street gin ji 170, nyaka Jobuge gin ji 100. Koro kuondgi te nyo wasedhi wapimo nigi spaces ma gidhi betie. To kidwaro sani king'amo odak Kisumu ka kata ing'amo oko, kidwaro gik nyiewo gik adwa ema ninyiewo ka, dhi Nyamlori nitie Uhuru Business Market. Kidwaro gi Garissa Lodge, dhi Uhuru Business Market nigi Garissa Lodge hotel kanyo. Dhi e chiri nyiewe chiro. Sheria mwadhi kalo ni kwa yudo kibendi chung' inyiewo gik moko e lak ndara to wadhi maki. Wasewinjre gi jo Nairobi University gi judiciary gi DPP, wadhi yawo court mar City Court kochakre tarik 6 dwe mar 2. En kawi gi fine gi jela. Okwabidondre kodi. Pande yetu tuko na tension sana, manake tumesikia tunahamishwa na tuko na wakubwa, tuko na machairman, hawajachukua nafasi wakuja wakatuambia kwa soko tunaelekea sehemu gani. So na pale Garissa Lodge ndio imeshikilia hii Kisumu upande wa kibiashara.
tunataka tujue tunaelekea wapi, manake huko pia penye wanasema tunaenda already watu wameshachukua. Abala wanga chakodi intiere kanyo winjo duondi kani loso kanyo kani chwalo ote ne jo uso kachalo koda jodake county ma Kisumu ahinya boma ma Kisumu gi pach jo uso mantie ka jo wala ahinya mago mawuok Garissa Lodge giwuok gidhi kanye bende nitie chenro moro amora ma osebedo kotudru kodgi mondo mi ging'e chenro ma untiere go mar bero boma ma Kisumu ka idarogi. Gima watimo ok en daro ji kaka ji wacho ni daro ji. Watimo gimluongo kizungu ni RAP, Resettlement Allocation Plan. Wagolo ji kama ok ber ahinya, watemo tero gi kuonde moger mag uso. Jo Garissa Lodge, ja Nyamlori, jo Pindi Street, jo Tieno yo gi jo Book area dhi Uhuru Business Market. Ma e chiro manoger gi pesa mang'eny kabisa. To en chiro manoger mondo ji oyud kama yute. Koro kama giloke. Koro momiyo wachiwo ndalo malach mondo gidar. Ok nwadaro gituon giwuok kuma gintie gidhiye. To gino wach process dhi mbele. Wach tero gi kanyo dhi mbele. Gimomiyo wadaro gi kanyo. Kanyo koro plan manyien mar Kisumu City wacho ni mano CBD2. Nairobi Road e Daga Khan kadogi koni. CBD1 en Jaramogi Oginga Odinga Triangle. Mano Oginga Odinga Street, Angawa Street, Uhuru Avenue. Dire kanyo nitie Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Streets go kaka luore kamano mano CBD1. Koro kiwuok Angawa Street, tiwuok Angawa roundabout, tiweyo Oile Park geto kikoni, tidonjo mbele Kisumu Boys, mbele Aga Khan, kiluoro tidhi Pauri Nyerere Road. Nyerere wuok to luoro gi kanyo obedo border gi Taifa Park. Dire kanyo mano CBD2. CBD2 sani e kama iwacho gi Kisungu ni the most disorganized, kama rach mokal. Nikech joma wakwanogo, jo uso makwanogo, gikaw gioccupy lak ndara. Lak ndara ma gioccupy yoboye kanyo nitie gik miluongo ni drainage, nitie sewer line, nitie waylift gi walkway. Ino tinde ka koth ochwe madongo dongo Kisumu, to pi ok nyal donjo piny madhi e main drainage mar Oginga Odinga Street. Koro pi kuond go bedo blocked te. And then gilokore kama nitie uso nyaka be gi transport area, nitie congestion wa mtokni, tuk gi boda. Kanyo be nitie otende gi jomodak. Koro kwe onge kanyo. Koro emomiyo nwadwaro ni koro kwaseyudo chiro motero to waseloso go officials mar chiro mondo ji odhi e chiro. Uhuru Business Market duong'. Kidonjo iye kanyo iboyudo Nyamlori Market zone gi, iboyudo Garissa Lodge zone gi, iboyudo Jobuge zone gi. Mondo koro wawe CBD2 gi kwe, walos drainage, walos alaka pa kuonde wuotho mondo watim gardening. Watiyo gi model ma Kigali. Ero kamano. Adani kapok adhir jawala ma intiere go e studio, ilerno mana matin ni bende jotelo maga chiro mopogore opogore wacho kacha Nyamlori, jogo ma uso buge, jogo mantiere Garissa Lodge. Winjo ka giwuoyo kinyi ma kawuono. Bende jotelo maka magi useloso go mochopo kuom johala magi telo negi. Mano bende ang'wa winjo kuom johala ma intiere go e studio kanyo. Mano mapiyo kinyalo mana duoko mano. Waseloso kodi kaka jo Garissa Lodge nwachako loso go higni 2 mokalo. Mano wasegadhi nyaka site kanyo. Waseloso kod jotelo, waseloso kod johala. Ema ne sama irelocate ji, nitie jomoko ma nitie giluongo ni comfort zone. In bede wede kamoro ma chiemoro kipar ni boda. Koro ji bilago be nitie. Lakini waseloso go officials. Kata kidhi Uhuru Business Market ndibono kaka gerre. Gerre ma kendo kanyo koro en chiro modhi pogre kabisa Kisumu ka.
mak mana paro no gi kanyo ni mar gango dogo mondi miwa ne line up mathoth ni to chiro ni mailo ni uru business market ni edu poge yo machalo nade ntiere ote bende ma joneno wa osbedo kanyo ka ora wa dok chien mondo mi wasom gi bende mondo mi yud thuolo maduoko Morrison no in kaka jowala mantiere Nyamlori kach nyabedo ni riwruok mag jotelo kata jogo matimo wala e chiro makamano wach mar daru in kawe yo machalo nade kaka jatimo wala bende no time yo mani paro ni nyalo timego koso ni nigi paro machielo kaka nonego bed ni idaro jouso e chuny boma Kisumu wacho ni CBD2 mondo teru uru business market. Hero kamano adwa chako kawacho ni chiro ma Nyamlori noketwa kanyo kwang'e maber noketwa e road reserve kendo ne wantiere under permission miluongo ni temporary occupation license manyiso ni ne wan kanyo mok permanent but seche mani ketowa kanyo under municipality ne wang'eyo ni chieng' moro bro chopo ma city bedo plant to bo bedo ni bro golwa kanyo but no wang'eyo ni kibro golwa kanyo nyaka bed nitiere kamoro mobedo secured mwanyalo dhiye and kwayowa all along nenga ni kapo nono ni igolowa kanyo to terowa kamoro ma wantiere wate mwadonje wate kaka jo Nyamlori mondo mi retain that name to kendo jowa manyoche kastambewa bendo ng'e kuma wantiere wate. Adwa wacho ni wasebedo gi gima kizungu wacho ni cordial relationship gi the city management wasebedo discussion and also kaka official ma Nyamlori wasebedo gi engagement with the city management from 2 years ago but no dugo was slow down. We picked up that engagement kochakre mid last year. City no biro botimo gimilongo no biometric registration mag members mag chiro. Biometrics ne challenges ne kecha notime one day chemoko ngato ne onge chemoko ngato ne ntie on that specific day but wabende wan register mar members wa tema Nyamlori wasebedo gi engagement city osebedo kanyiso an koro town bedo plan dware mondo move kwayo mane wan go nokwadwa ni oterwa mabor gi CBD ni dwa kawa iterowa Kisian kata dwa kawa iterowa Mamboleo kata dwa kawa iterowa mabor gi town kami wacho ni dateru esani ni kumoro me duer mondo chope kama iwacho teru esani mano uru business market en kumoro ma uyerwe kaka jotelo. Yes, mane luoro mane wan godo mokwongo kane onyiswa kane ogero uru business park to nyiswa ni nyalo teru uru business park ne wabedo comfortable with that gi decision ainano and nwachako wabedo gi engagement gi process midhi terowa godo kanyo mwasebedo kwa discuss gi city gima dwa wacho ni challenges to sebedo kata wawegi kaka jobiashara and also kaka jotelo motelo ni jobiashara makanyo wasebedo gi challenges mwasebedo go ni nitiere jok moko ma status quo no ok gidwa no change kata matin so inyalo nyisogi ni okay koro sani en maigma this thing will be good for us but okodwa wach mar wuok kanyo odwan kanyo bedie manyaka chieng' mano nywa bedo godo ba ntiere nyaka some kind of incitement obedo na okunya wuoka mayo kiang'o but as leaders chopo seche moko manyaka show leadership and that is exactly gima no watimo Nyamlori kendo nywa show leadership kendo wa convince jowa ni this is the best decision. Adwa wacho niya koka wacho mang'eny on top of that tero guru business park seche moko
adwa wacho ni jo ohala mawinja seche moko ng'ato nyalo neno gi sani because joluoro change. Ng'ato nyalo neno gi sani ni ok en gima ber ahinya. Tadwa wacho ni jo ohala as a leader ni that is the best option ma sirikand ni omiyowa. Ang'o miya wacho kamano? Wan kaka nyamlori nomiwa space wa. Kendo jo nyamlori duto te manoyie ma around 90% of them are already having their places moripo bed nigi gidonje kendo gigedo sani, apart from some few mabet pod watemo loso godo mondo dhi kanyo, but they're just rebellious. So Uhuru Business Park dhi bedo kama ber nikech 80% mag jo ohala mantie nie CBD bedo kanyachiel te. Then en kuma yot chope. Road connectivity and at the geographically kuma intiere no is more or less the center of this town. Koro en decision manywa kao maber kanwa winjre gi city ma en relocation ma dhi timre maber. Nitie kwayo moko ma waseketo ni city pod wadhi loso kodgi on top of that mondo mi thuolo momiwa godo mar dar. Nitie deadline manye city manager kedo. Gimoro amora nyaka bed gi deadline nikech kiweya aweya maonge deadline to onge ng'ama dhi kawo gino gi seriousness moripo bed ni kawe godo. But everything is not cast on a stone. Watiuru within that deadline. Kantiere wach moro through negotiation and engagement ma leadership ma nyamlori osebedo godo with the city, we will still sit on the table and discuss nitty-gritties manyalo bede. Another Ora ni make gi kanyo ni mar bende wada winjo patch city manager ma bende wantiere go di studio ka achel kan kodi kanyo e county ma Kisumu. Abala wanga winjo mano patch jogo mantiere ka jotelo mag jo uso kata jo ohala mantiere kar kanyo. Ka in winjruok mosechopo makare ponono ywak magintiere godo ni nyaka sani ywak moro matin ma ponono gigo mapok giwach ni customer nyalo bedo ni ok nya chopo Uhuru Business Market. Moko nya bedo ni nyalo lalo customer ge gik machalo kamagi gi aluora. Gin gik moko bende ma userango e kinde gi magidar ni gigi duto bende ntiere kaka ne gintiere godo kuonde gi mag tich makoro giwuok e sani. Ano kane ka gidar customer gidhi medo customer nikech plan ma wan go kowe kibuye sani Uhuru Business Market kore kama dhi bet market maduong' ma kidonje tidiyudo gi sections. Mokwongo jo kuma keto Uhuru Business Market gin group mar ariyo. Group mokwongo nosedhi. Group mokwongo ng'eny gi ne gin joma wang'o rech gik ma jok moko mane oyudo stalls mokwongo mane ni e dho nam Lwang'ni manokere ka gikacha gi Winmart. Koro group mar ariyo ni gin miluongo ni the core market movers. Joma weg chiro weg ohala ma Kisumu ma kabisa gine joma kani e chiro to chiro dhi maber kendo nya mor kaneno kani nitie kanyo larruok nitie matin to mano ber nikech jo ohala ng'ato ka ng'ato nyaka yut. To iyudo ka kiketo jo ohala kuma ka ng'ato akata bondo to dhi wero to ng'eni adhi wero Uhuru Business Market. Adhi waro curtains mag Garissa Lodge. Adhi waro electronics. Kata adhi nyiewo tarimbo, adhi nyiewo gik plumber, gik loso pi. Ang'e adhi donjo nyamlori taluoro im nyamlori e chiro. To kendo en gi time mawuotho e chiro, en gi time madonjo pak mtoke maber e chiro. En gi time mar kata ka lori odonjo to ng'e kuma odhi lodie. To kuon macha gintie samoro chuni ni we mtoka mabor miwuoth kanyo gi tiendi. Chunyi nya chido mibare dhi kamoro. Koro aneno ka gino dhi medo ohala, dhi medo ne customers nikech en chiro maduong' maber ma ji oriwore. Pinje mangima kata kidhi world over
Tidhi yudo ka shopping mall ni kama chia. Kan chan Kigali, ayudo ka Kigali nigi shopping mall achiel marabet ma kidhi e floor ni tiyudo mano jo plumber. Kidhi kuma yo electronic, yudo kama jo lewni. Tiyudo parking lot nitie kuma trucks donjo go nitie. Koro ji ok bed ni ji ma uso kero e town moro koni. Kidwa dhi nyiewo katen pod iwuotho dhi piny Garissa Lodge. Koro kidwa chak ng'ad gi tiendi chak idhi Nyamlori. Kisebiro gi mtoki keto pick up tipenga Garissa Lodge is next Nyamlori market kanyo. Koro ana yie ni kanyo dhi maber. To mar ariyo, anyiso ni wapango seat CBD 1 CBD 2. Koro Nyerere Road mineno ma Uhuru Business Market no. Wasiloso gi jokura, nyocho kwa tuwa kanyo jokura. En dual, odhi bedo dual carriage. Ga temporary bus stop mbele Uhuru Business Market. Obodhi dhe kanyo, koriure gi Kisumu Kondele. Tiyudo kochopo but Mamba, to dhi donjo roundabout, be wadhi duole. Koa Mamba, nyaka pate roundabout, mano wadwa loko entertainment corner, ji nyalo keto kargi mar metho bete varanda madho chai matin. Koro ineno wadhi nyaka Kondele. Koro town dhi bet busy kochakre Nyerere Road Uhuru Business Market area modonj Ngumbi Road kanyo Mamba area mochop Kondele koro Kondele kadhi Kibos. By next year mpango mar governor eni wabed gi industrial park over 150 acres Kibos. Ibodo ka kanye moting'o all manufacturing. Joma yuneno uso boto road ang'o, joma nigi tingi ni ang'o, open up. Koro en dongruok madhi mbele. Koro Uhuru Business Market nyaka be ni nyalo retail manufactured materials ma Kibos. Koro ja Kibos dhi loso, joma dwa dhi kawo mawaro manufacturer giwuok Uhuru Business Market to gidhi wero to gikelo to retail ka. Koro en kama dhi dich maber. Koro ng'at maneno mbele to dhi Uhuru Business Market. Kimage kanyo Balawanga, in bende in jalony e weche gi mag telo kata mag governance bende ka intiere go kar kanyo. To gino ma samoro bende oganda mathoth nyalo bedo kacha ni penjore. Pach japiny ni kanye gigi duto. Bende ochok pachgi koso gin mana pach jotelo mobet malo to owinjore kendgi ni oyo gima kama en gimoro makare ni jopiny we watim ni gima kama. Samoro ng'ato nyalo wacho ni wuotho nyaka Uhuru Business Market nyalo bedo ne mabor. Samoro kowuok e gwenge ma Manyata kata owuok Nyamasaria mondo mi ochop town. Thuolo mar kelo jogo mawuok mabor machopo e boma town kata e boma ma Kisumu kanyo bende ne ochokgi ponono gimoro kaka public participation kapo gik ma kamagi otim mag bero boma ma Kisumu koro iketo CBD 1 gi CBD 2 mondo mi orang gik mopogore opogore kaka chenro mag boma rengo. Gigi nyaka ne Gavana Nyong'o donje telo 2017. Waseloso gi johala group ka group. Wasechoko gi nyaka Mama Grace. Johala osebedo ka ywak ni kuond ma giusi ok ber. History mar Uhuru Business Market ne en ka johala no ywak mwatero memorandum through handshake ni jakom motero ni Uhuru Kenyatta. Mama kat no kawo karibu pesa mang'eny mondo ger nikech ne ywak mar johala. Mana kaka nono wacho ok inya golo ng'ato town itero Mamboleo nitero ne Uhuru kata itero Kisian ni kero mabor. Uhuru Business Market en central king'iyo bathe kanyo nitie traders tijua kali king'ama Manyata kuongo chopo Uhuru Business Market kata kapok ochopo town. To kata town onge chiro moro kowe Jubilee ma koro sani opong' ma kata kuma ji mtokni chung'e onge. Uhuru Business Market nigi parking en gi space. Inyalo donjo gi mtoki miluor midhi tung' gi tung'. Inyalo donjo gi lori miket goods en gi gates karibu 6. Koro aneno ni johala noseywak moromo. Mano ne public transportation ma leaders bo oseloso. Waserado gi jo ohelni gi leaders. Mano kaluwore kod romo mosebedo kanyo kadhi nyime nyakwara moge jwang' wantiere kae kod welo montiere ko mano maneja e boma ma Kisumu Balawanga kaachiel koda
ka ja ohala ma bende en jagoro maduong' ma jo ohala mantiere chiro no mar Nyamlori mano Moriso nono wantiere kod achiel kachiel ka mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage magikalo e odiochieng' ma kawuono. Waparo ni mondo mi chak oronwa ote mari ka idhi nyime kod konowa ni pachien mane kotenore kod paro mora mar bero bomano ma Kisumu mano ka gintiere kar kanyo e bomano ma Kisumu sani ka wacho nitie CBD 1 gi CBD 2 in intiere kar kanyo kinde ma intiere sani ka riponi dari kata ka in janyiepo pek mane ma ponono inyalo bedo kacha ni ibiro yudo tinyalo golo paro mane lai moro mar SMS pod yaw en 336 wantiere Facebook live kacha wada somo ote magi sani mana ka gintiere sani ote mosebedo ka donjo ang' donjo ne Abala Wanga kata ka ng'odhi ne Moriso nono ang' wang'eyo mana e kinde gi duto nyakwara moga jwang' sani ka wantiere karka wasom ote mokwongo kawuok e Facebook kanyo. Elton Daniel Ouma owacho kanyo ni Abala tije ler ndi lakini odhi matek sana. Abala Wanga penjo mang' biro iri ang' ikonwa ni mage minyalo loko minyalo duoko ka waduogo iri mano Elton Daniel Ouma entiere kar kanyo. Aya kamachielo Omoro Vincent nigi ote moro kae kowacho ni omuknwa Kanu Complex omukonwa Kanu Complex to kata gimosetim kanyo onge nyaka sani. En city manager o manager ng'o ka welfare mag joma timo ohala to kodeo jodak e county ma Kisumu ponono bende Abala Wanga nyalo yudo moko thuolo mar duoko penjo moro amora ka ntiere kar kanyo. Akiani mar Omoro Vincent ni kinyalo mana duoke. Owacho kanyo ni omukonwa Kanu Complex to kata gima osetim kanyo onge nyaka sani. En city manager o manager ng'o ka welfare mag joma timo ohala to kodeo ma jodak e county ma Kisumu. Abala Wanga nyalo kawo thuolo ni mondo duoka ne penjo mantiere kanyo. Wach Kanu Complex kama noriwre gi maendeleo gi St. John's ok no muko wati wach muko wati wach relocation traders makanyo no the maendeleo market kidi kanyo to nitie yudo ka traders nigi organized stalls e bath Kanu kanyo iboneno ko wakunyo mtaro maduong' mar siwala kech gine mokwongo stalls mokwongo ne ni wi drainage ma pok watieko flooding ma bus stage te kari dre piny kabiro gi Odinga Street kanyo ne kelo flooding to siwa nopore ne dum so nwagolo gi kanyo mwatero gi maendeleo ne en lop jo city manwa settle gi ne jomoko mane ni Kanu en lo ma bedo claim ni Kanu as a party ni lo ka anakia ni Kanu nwagolo ene bath stage kod maendeleo ne wanyiso gi nigi gi organized plan kaka kanyo nyalo bedo develop maber and then ing'eyo ni wan gi plan mar expanding bus stage. It was on phase 2 mar bus stage ma kanyo no mar loke have to be a trading center ma connect Jubilee Market to Bro cross over. Governor osenyiso ni Kisumu District Coastal wan kacha Chebogol crossover moto or provide trading center, trading mall, big trade mall for CBD2. Yeah, koro kanyo nigi plan. Mane plan no nyaka gor milos maber. Aya, erokamano ahinya kuom duoko penjo mopenj kanyo kod Omoro Vincent. Kamachielo kanyo bende wadakawo ote machielo ma ponono bende ntiere kar kanyo ka wanyalo yudo ote mamoko ma bende oro. Wakwayi mondo imed orogi, pod wamedo mana kawogi okinyi ma kawuono. In gi thuolo mar penjo Abala Wanga penjo moro amora mantiere go kaachiel koda ka in jauso e chiro no mano ma Uhuru Business Market ntiere kacha chal mar wach dhi nade sani. Walter Orimba wacho kanyo ni penjo nago ni to ka ok gitieko culture mar nyiewo e wang' yo magikono consumers ni nyaka gi shift from this and start buying goods from organized market structures to be gidhi loyo lweny makama. Mano gimoro achiel bende mantiere kar kanyo kawe thuolo mana mondo mi duoke ane mano Walter Orimba jadak e county ma Kisumu. Culture mar nyiepo e wang' yo mondo ji odhi onyiepi e structured markets pachien mane. Walter, joma
joma riembo economy ma Kisumu gin johala kochakre layer mamalo nyaka piny. To ohala opogore opogore. Nitie joma bulo oduma, nitie joma tedo oganda gi chapat, small traders, nitie joma uso lewni, belt. Nitie gima iluongo ni open air market gi hawkers. Hawkers en ng'ama oting'o musibe moko e ng'ute, gi nawe moko manyien, gi socks mag nyithindo, wuotho, to wuotho e lak ndara, ni en ouso ni joma wuotho. Open air en ng'ama biro abira to en opetho. Nitie kata kidhi Kibuye nitie section mar open air, joma onge shades ouso nikech samoro ouso goods mapiyo piyo monego rumre. Koro iyudo ka jogi jaus belt ni koneno ka mtoka mag jo askari ma city biro to owuone no wuotho gigo ka jogo loko tokgi to osepetho piny. Mage joma matata moka nikech o disrupt movement mar ji. Kochako koketo belt to jabulo oduma ochopo, to jatedo oganda gi chapat ochopo, to jaus tarimbo bende obiro gi nyundni, koro en oseloko kanyo chiro. Koro kama ji wuotho ok nyal wuothe. Kata kara kaseto ng'ato chopo gi kiosk mar soda, koro ji madho soda to wite i drainage. Bang'e achedo drainage opong' gi gik soda gi takataka te. Kochopo godhiambo to jalot gi nyanya bende. Kagise uso alot ba ging'ado gigo, koro gigo giwiche siwe kanyo. Koro management mar waste ok gire ga. Emomiyo watero ji mondo odhi e chirni. Koro nitie sama iloso gi ji mondo owinj gimoro. Koro kotamogi to nyaka koro walo sheria. Sheria en ni by 6 February gavana gi dhi court makae odhi ao city court. Koro ibo maki kitimo mago to go fine. Wadhi loro wach hawking gi air market. To bende en two way. Koyud ng'at ma uso gigo ibo maki, ti bende mi chung' minyiewo gigo idhi maki. Ibo go fine te. Nyaka chieng' ma wachno rum ma ji ong'e ni wadhi e chiro, kochopo godhiambo tadwa dhi nyiewo alot, tadhi e chiro Mbero, kata adhi Ahuru business matek, adhi e fruit section takawo fruit tadhi dala. Nikech mano konyo wach hygiene gi wach health gi wach organized city. Joluo joma ong'e nolony, joluo joma ber, koro nyaka walos city mar sunga marwa. Koro kata kadwa ni section adwa dhi kawo oduma moko adhi lose ot, tang'e kuma adhi kawe. Ok akawe lak ndara nikech lak ndara kanyo buru dumie, ting'o germs gi kila kitu, kata wach health onge, and then giketho be drainage walkways. Aya, mana kamano kapod wantiere kanyo penjo makoro bende ntiere kara kanyo kwanya mana yude kendo, nitie penjo go ma cartels. Kata kapok wadhi e penjo, adwani kikwa yud penjo no monde sani. To sani adhi ane ira ja ohala kendo jagoro mantiere kacha mano mar jo nyamlori. Wantiere kanyo kod Morris Onono. Morris, ka iwinjo kaka city manager loso, jogo mabiro bedo ka use bath ndara, jogo manyiepo e bath ndara ibiro makgi. In kaka jatelo e chiro kacha, un gi chenro mora mora mar wuoyo gi customer mochopo kacha mondo mi jogi onyiepe kuonde ma oyiedhi kata kuonde moket tenge mondo mi ginyiepe, koso un gi ting' mane kaka jotelo magrango ni meko makama ok otim, kata kotime otime mana ni jogo moketho chik. To bende in kaka jatelo e chiro no manyamlori, ma yo kene ma iparo ni sirkal mar county nyalo tiyo go mondo mi otiek weche machalo kama gi county meko, yore mage ma ponono gi nyalo tiyo go? Erokamano. Gima duong' okwongo makonyowa kamoro amora en dialogue. To bende mwase succeed godo. Wasenyiso jowa very clearly through negotiation gi sirkal kumoro kobed ni gidhiye ma spaces osebedo provided. The next thing, gima luwe machielo en ni wadwa ni wawinjre gi sirkal mondo konywa lando kata advertise chiro Uhuru Business Park mondo mi clients wa ong'e ni wa relocate to Uhuru Business Park. Ma gimoro amora midwaro, gimoro amora ma ng'ato dwaro, koro nyalo biro Uhuru Business Park mondo onyiep kuno. Mano bro geng'o lweny mora mora manyalo bede kaka mar meko, kaka mar mako customer manyiepe kor ndara kata jok mause kor ndara. And akwayo ni ka isebedo
relocated akwa jowa dhi mondo ius kumi bede relocated no. Aseloso gi jowa mang'eny, wasebedo kodgi gi dialogue and pod wabo continue loso gi jowa mondo gi avoid anything ma cause friction, anything ma is illegal ma dhi cause friction e kindwa kod management mar city mondo mi gilure gi chik. Mano dhi bedo responsibility wa mondo mi walos kodgi mondo ging'e the right thing moriko bene timo, nikech kik wawuondre, jowa moko ntiere ma osedhi omako stall kacha kata ogero to pod yudo ka gige moko matin to biro timo ang'o, obiro uso oko kae. Ka wawuok wateb wadhi kuma obedo allocated nwa mondo watimie ohala maonge ng'at mawuok bire tie ndara oko koni, to tich dhi bedo mayot kendo ng'ama idhi mak dhi bedo maonge. Complain mag jowa inyalo wach ni city ne mamako ji, ne ma tero ji e court, but adiera makende en ni jowa madonjo ge iye kuma ji obedo relocated ni ema complain molo ng'ata ng'ata ni jomoko wuok oko koro uso oko to gin iye. Wadhi bedo gi dialogue gi jowa mondo mi friction mar meko mar gimoro amora ma is illegal mopogre gi kaka wawinjre gi sirikal kik bedie. Mano e gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Nitiere penjo moro kamana ida medo gimoro abala wanga e wi wach makamati. Mede gi wach mar janeno machielo moro kae. Anga asoma gi Kiswahili kaka oge nikech Kisumu bende nitiere gi ji mathoth. Ka oro ote mare. Owacho kanyo ni ati uliza abala kuna watu wanauza mbele ya Uhuru Business Park instead ya kuuza ndani. Mulizi anapanga nao aje. Mano kore jogo mantiere kar kanyo. Gipenjo kanyo ni jogo mauso oko to nitie jogo mauso iye. En ang'o matimore? Imako gi yo machalo nade? Mano e boda kik ariyo ka to ka oyweyo. Jo mauso mbele kanyo ne gin joma nogole mbele ka kan. Moko nogole mbele Jubilee. Buto aero mowuoko. Nikech ne gipongo kanyo to notero gi Uhuru Business Park, lakini kanyo anyisi ni group mokwongo ma otero Uhuru Business Park koro ogiuse chiro, koro gin bende gin e group ma dhi bedo relocated inside. Ma gin sani kaka gibende gigero kargi ma gidhi donje nchowegi kanyo temporarily nikwatieko process ni by 30 January ogite gidhi kama giuse no kanyo ne anyisi ni ndara no dhi bedo dual carriage. Mamano is a temporary parking entrance mar ohala no. Tadwa nyisi ni e town kae joma chendo moloyo, johala machendo moloyo ji te gin jous lewni mag mitumba. Gin kata koseger park tineno ka koro gin giwuok gi lepgi gi ng'awe fence. Gin ma kamoro amora midhiye makata kama onego ji wuothe to yudo ka gipedhe lewni. Kiringo kata along Kisumu Boys roundabout Kondele ibo yudo ka gin kamoro amora ma giyudo to ging'awe t-shirts, ging'awe lepgi mag mitumba go. Gin ema onego bed ni gi-occupy a huge portion Kibuye, to gin ma giwuok oko mar Kibuye mine ka ging'awo lewni fence. Kendo jo group mar ariyo gin jok matedo chapat oganda to uso oduma. Jauso oduma, jabul oduma en onya biro kata opposite office governor kanyo chaka bulo oduma kan. Kendo tedo chapat oganda gin gibiro to gichako gi stool matis titedo laknara kan. Kendo giyudo ka wall mogere laknara gin gichweko ga otinga tinga yien gino to chweko wall lokore marateng no chweko tedo kan. Mago joma bende watemo settle. To awawache maber ni koro kobo yudi kokine i chiro nikech nyaka waket sheria ni ndalo mabiro. Koyudo kokine i chiro to biro maki fine be waket maduong' ibo koi fine mang'eny. Koro donje i chiro use i chiro nikech kanye ma jintie kanye ma kila kitu timre. Koro okane tiende mondo ng'ato osebi install to podi dwaga ni bede oko. Ng'ato osebi install to biro to opogo gige ma usogo oro nyathine moro oko kucha. Obendo beto oko to west ole iye kae. Chiro ni wageri pesa mang'eny to jopiny mosiko ywak ger uru chiro. Koro ne chiro koseger
Koro giloko mano karo ne wawe giloke lak ndara mondo wawe gero chirni gi pesa mang'eny go. Aya, mak paro no gi kanyo kora moge jwang wantiere ka kod welo duto ma iseneno areno chak twak sachiel mar okinyi wakao yweyo wa mokwongo ote pod chalo mana lo gi thoth wantiere kod Moriso Nono ja ohala kendo jagoro maduong' e chiro no mano mar Nyamlori kaachiel kod city manager e boma ma Kisumu mano Abala Wanga wakao yweyo masani ka waduogo kik idhi mabor ote gi wamedo mana somogi ka wantiere kar kae nyinga Cleophas Oluoch wakao yweyo masani. Mi paro makare kako nego iti kod omendani. Nitie chenro makende kendo makare ne jogo madwaro nyiewo udi e nengo mogonyore kata modeo fuki. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e histori ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nyagwara moge jwang, kini mwaka uyuyo masani ote medo mana donjo, simbe medo mana go. Ne wasingu nini ote mora mayoro kae, wadhe mana somo gi kachiel. Ka wan gi welo, Abala Wanga kachiel kodaka jawala kendo jagoro maduong' e chiro no Manyamlori e boma ma Kisumu, mano Moriso Nono. SMS line wa inari adeka uchelo nono, ne wasingu nini wakao gi kawadhi nyime mana sani. Mana mondo mi wabed kodi kachiel, ng'ato wacho ka ni Andan Guti kan kama gambo. Apenjo ni ka en e gari, wacho ni ka en e gari to kadho dhi Bondo to odwaro nyiewo oduma kora anyalo lor magari rita ka dhi manyo oduma e chiro ma iwacho mar Uhuru Business Market. Penjo no urango gi kendo ka en mari ang' idwoki kendo ma kinde bang' waduogo iri. Kamachielo bende owacho nyinge dier podi, owacho kanyo ni ayie kod tij Abala Wanga kuom loso Kisumu, but nonego giger stalls go ne jouso nikech namba mowacho no ok dhi romo kama aneno cha mano Uhuru Business Market. Nitiere joma okao thuondi, okao dhoudi adek mondo gichok godo rent. Mano wach machielo mabende ang' warango kaka waduogo okikono wanyingi tok SMS ka SMS mioro mondo mi wayudwoko gi moro makare. Wach mar rent gi jogo makao dhoudi adek Abala Wanga ngi duok bang' mano. Moriso Nono bende ang' kono ka en adieri. Kamachielo bende wacho ni
ng'eny osekawo loans mar timo ohala e Januari to February. Bende waseiko mwandu ma wadwaro uso adieri. Jowa moko bende ni kod nyithindo ma gidwa chulo negi school fees Januari kod February. Anayua kendo akwayo mondo chiro, wacho ni weche ma timo ohala e chiro ma Uhuru Business Market odhiyo makare. Bende kaka jonyuol iwinje ywak marwa, kendo Nyasaye odonje chunyu kendo ukonywa e timo thuolo e kinde ma wantiere season machalo kamano. Mano ote mar janeno marwa bende nitiere kar kae. Jal machielo bende wacho ni piny na balawanga ni ng'ama nyiepo imako nade. Mane wach moketo kar kanyo, weche modong' mosomo mondiko kar kanyo ok awache wang' jowi okinyi makawuono. Ng'ama nyiepo imako nang'o, mano wach mantiere kanyo achiel. Kachiel koda kama moko mag SMS. Lin Black Soil Nyarokinda PC wacho ni Cartel sema dhi umia boma to dhi bedo maler ndi. Erokamana ahinya Lin Black Soil Nyarokinda PC. Nasib Collins Uchieng wacho ni jana nilikuwa Uhuru Market, watu wanapigania ile kupata kapulot. Jilaro spaces mantiere kacha abalawanga. Bende nadier ni lare kake wache kani. Mano Nasib Collins Uchieng. Ang'i duoke bang' ka wasesomo ote mamoko. Kamachielo Winnie Mboya wacho ni jo ohala mang'eny complain ga ni sama odargi to kata buche kata chama gi ohala magitimo kigin. Gi end up ni gikere ma weche bura makamago, weche bura makelo ne gidongruok kethore. Jomoko dargi gope nikech kaka gichudgi koro onge, keto kaka gichudi onge. Mano Mwalimu Winnie Mboya ote mari bede chopo kanyo. Ang' umiwa alternatives moko nire kake timogi e boma ma Kisumu. Mano penjo magero ni ang' dhine Maurice Onono kabala wagango yudu thuolo maduoke berango tim kamano. Duncan Okech wacho ni penjna Maurice Onono ni kriteria mane magitiyo godo mar relocate ji Uhuru Market. Wacho ni an gi duka Nyamlori but okayudo, wacho ni okayudo dukana ne en 62A Nyamlori and Dan. Ponono ing'e Dan, anga chak mana gi mano. Kae to moko bende ang' watem mana rango gi ka wadhi nyime kanyo. But mano penjo ni Maurice Onono. Mano ka ang' yudo thuolo mar duoke, ang' irange ane kanyo. Wadhi ote machielo ka ang' waduogo ir Maurice Onono mondo mi ang' oduok penjo no mana kaka wayude kar kae. Jaro Soja wacho ni Cleo Mosnaim City Manager Balawanga. Mano wood game matayo wacho ni matiyo matek Kisumu. Loko Kisumu chalo Europe gin gi Governor Nyong'o. Jaro Soja Gor Mahia 001. Erokamana ahinya ote mari bende ochopo Ramogi TV okinyi makawuono kendo wantiere koda welo kachiel koda ka jolony. Wacho ni jolony chenro mag bero boma ma Kisumu antiere ga Balawanga City Manager kachiel koda ka jawala kendo jagoro maduong' e chiro mag jouso mantiere Nyamlori. Anga chak kod wach mag ntiere Nyamlori ka. Weche mag chama ka ji odar, buche mopogore opogore kachiel koda ka jal ma okoni ni nyinge Dan. Ka ing'e duoka ne penjo mare. Achak kod Maurice Onono. Erokamano. Abo chako gi penjo mokwongo mar Dan. Okang'e specifically nen Dan mane nikech wan gi dans mang'eny Nyamlori. But gima dwa nyisi ni ka in johala ma Nyamlori, in Dan, follow up koda immediately after this and the committee na on the ground mondo wang'e to in gi stall kanye kata osemi stall kanye nikech nitiere jok moko ma bende loso, moko bende oro ni CM messages to kwa verify to wayudo ni gin jok mwasemiyo stall. Mar ariyo on the same note, I'm sorry, nitiere Nyamlori nitiere jok manchene gi ute kaka minyalo wach namba gi no to nyocho okous kanyo. Nyocho nitie ng'amo rent odno mema uso kanyo. Priority mokwongo abro miyo ng'ama nyoche nigi mwandu ma nyoche uso because ng'ane ma kodar ji to onge kuma dhi dhiye gi mwandu nego. To ng'ama nyoche choko rent mano can be second priority. Priority mokwongo en ng'ama nyoche uso kanyano. So Dan ng'iri ka in ng'ama nyoche ka odino nyoche choke rent mano wanyalo loso bang'e. But priority abro miyo ng'ama nyoche uso kanyano. An gi challenge aina no.
e nyamlori nikech joma go sime mang'eny joma biro mang'eny yudo ng'ato dak Mombasa to ne en gi ot nyamlori ng'ama rent odeno eman kanyo onge kaka dang wawe ng'ano maonge kuma dhi tere mwandu ne madhi use to war relocate ng'ama no Mombasa ot kata moko nyoringo duogo nyaka Nyoro moko nose relocate moko ne uso nyaka Busia but odeni koro ne oloko omiyo ng'at machielo onge kada ng'ami ng'ama gine Busia matimo biashara kucha taweyo ng'ama nyoche ne kae mano e kaka nwayalo bwa agree mane gima nyaka watim. Mar ariyo penjo mar ariyo e wach buche wach jok manyoche ni kata mna gok ni moko kamoro mano e gima omiyo ne waywak kendo city no winjowa ni nyamlori ka bedo relocated to miwa a space moromowa kaka jo nyamlori mondo wabed kanyachiel ma ing'ang'a ni nyamlori owuok from point B to the point A kata A to the B magin mana kanyachiel from kuma ne nyamlori nitiere nyaka Uhuru Business Park it's hardly a kilometer oko ng'eny ma ing'ang'a jogi nyodar ka jogi biro ka so buche go pod bro mana dhi mbele and we can renegotiate nikech ang'eyo challenge ma wan godo kaka johala ni sa movement kama kata seche manye wagero nitie time moro mobedo wested kanyo nitiere kaka ng'ato ko concentrate duke so problem mar flow mar pesa chande beni nitiere that is something that we have to accept ni sa movement to challenge nyaka bedie but oken gima bro bedo forever obo settle down kwase settle down we'll just resume biashara challenges go to nitiere haya kene nitie penjo mapok aduoko nitiere penjo mamoko to koro sana dani apenj gi kuom city manager Balawanga kama nitiere bathi kanyo embe ne wede thuolo mara duoko wachiel kachiel nitie penjo mano penj kanyo koda Lynn Blacksoil Nyarokinda PC owacho kanyo weche mag cartels gi weche mag choko rent ng'amoka udhoudi adek bende nitie cases machalo kamano kinde ma udarogi ka uterogi e chiro no mar Uhuru Business Market nyaka sani ponono mora mora museyudo to sekawa tuwa machalo nade kati lernwa bende ni utiyo gi yo machalo nade mar kalo ote machalo kama ni ji odaro wuok nyamlori ji ochomo Uhuru Business Market utiyo gi chenro machalo nade mondo kada jonyiepo ong'e kigidhi gi nyiepe bath ndara umakgi gionge pesa magidhi wuok go Central Police Station mantiere Kisumu kae. Cleophas, jo ng'eny, jo cartels ng'eny gi jo chok rent gin be magipong'o town ka mana gima nono wacho no kane anya mi example ma Kibuye Kibuye jine ni nyaka gi permanent buildings mana gi chok rent jino traders ma Kibuye ne umia nikech gin kanyo county choko suru kuomgi rent be choko kuomgi koro kane wa clear Kibuye mondo giwuog ger Kibuye kancha giduogo maonge rent ng'ato ka ng'ato pimne space kata sani rule number 1 ne po ni choko rent Kibuye to my stall ng'ato nyalo biro to bet gi stall ariyo yudo ka ng'ato samoro en gi butchery to bath butchery no okete groceries mano is okay onya bet gi stall ariyo onya kawo space ne no to subdivide to wach mar rent e chiro mar sirikal watieko ne ginyalo timo mano oko kucha kanye wadhi kwano traders mag Garissa Lodge tiyudo ni joma ni kanyo gin either ng'at mondik tich to ndike tich gi ng'amo rent kanyo landlord ma kanyo timo bor en ogero kiosk moro kanyo matin kosegero kiosk matin to en odak Mlimani kucha to choke rent koro trader ni ok rent kanyo to ndiko another person koro kidhi kwano stall mondo ikaw nying ng'ato tiyudo ng'ama ondikne man kanyo kata samoro ikoso koro iyudo ni wan wakawo ng'ama ne use kanyo emwakawo koro landlord go to kwadwar nikech gine ma koro okitiyo kanyo to samoro gibiro te iyudo ka stall achiel kani kwano stall achiel tiyudo gibiro yudo ji adek kanyo iyudo ka ng'ama no rent kanyo landlord ma kanyo ng'ama rent kanyo ng'ama tiyo kanyo iyudo ka gin adek emomiyo samoro namba gi medre
to wamiyo gi opportunity te. Tanyalo nyisi ni nwachako gi wach mar jo landlord Kibuye nwasetieko Uhuru Market watieko. Sama ang' watieko to wadhi timo the last gimiluongo ni biometric. Biometric. Inyalo bet gi stall 2 kata 3 to kichoke rent. Wan wach rent watieko. Gi cartels watieko. Na wach maber ni sama wasettle jogi Uhuru Business Market. Nitie business people maber interested gi space kage kacha. Mamano crach nikech market be nyaka bed vibrant. Ok nyaka kete maber nigi tarimbo kende to butchery onge iye kanyo. Ngano be dwa keto liquor shop ne moro ka, ngano dwa keto chemist. Koro one tek ni ja ohala to space ne nitie to wami. To kwa bi yie ni choke rent. Achiel kuom yore ma oganda nyalo bedo ni tiyo godo mondo mi giyud yuto mamoko nyalo bedo ni en mano mag rent. Emiyo samoro bende cartel gi nyalo bedo ni donjo abala wanga e kinde gi duto chiro Cleophas. Cleophas chiro ok mar sirkal ok bi choke rent. Ka e kinde gi ka onge wan ineno chiro mar sirkal Cleophas. Wan gimi bro ngado en license kende mar jo county. Kidwa choko rent to diger chiro ni ikete stores choke rent. Bende ubo mi lesen mar de nikech traders chako these are small scale traders. They're small scale traders. To your chok rent gi ma exploit gi. Karaman to wagero chiro nango. Okay, gero chiro mondo ko small scale traders. Ini ko ridho lokri landlord. Landlord en lopi. In gi title deed kanyo. Mago gik moko nya iye. Wan wadwaro ni traders odhi kanyo maonge choko rent. Emomiyo ka kubiyechani kisema ko space di tibo chamo nyaka nyikwai miweni wuodi stall no bobet kanyo to ni choke rent. En penjo ma wanyalo penjo. En penjo ma wanyalo penjo kendo kata sani bende kata ka waduoki mane wach mar chiro gi choko rent makama. Ng'ato kao stonde ge okito kacha kendo koro kao stonde ge 3 ma en kata stall achiel ma en go miwacho no to miyo ng'ama chielo ni makoro chule. Ka in gi lesen ere kako dhi rango ni jogi chulo rent ok chul rent to en ng'ama uso ne stall mare kata kama use no ema choko rent ni pile ka pile to in gima in go county en mana license mano nyiew kuomi. Wadhi timo gibilo biometric nikech market nyaka wachoke revenue. Nitie market nyaka wachoke revenue, nitie wan gi stima nyaka wachul, wan gi pi nyaka wachul, nyaka collect garbage. Wadhi timo gimiluongo ni biometric. Biometric no digoli wadhi mi code mari gi pin tax mari. Pin number ni kwaido ni in gi gik mi rent out to dhi chikre. To wamai extra stalls kata igere ni gi pesa ni wamai extra stall go tidong gi mitime ohala. To ka in gi duka mameni ni 3 doors to ni nyingi teto kichoke rent waonge kod gi shida. Gimo kwadwar ni local landlord e chich sirikal. Biometric udhi time nade? Udhi ranga ng'o kacha? Ponono udhi kao nonro mag ng'ato kaka fingerprints e kinde ma uchudo koso udhi tiyo gi nonro machalo nade mag ng'ato? Mono wawach ni kan koro kaka Cleophas an gi chiro imiya stall kanyo Uhuru Business Market ane machulo usuru mantiere kacha ane machulo lesen mantiere kar kacha. Ere kaka udhi time yo mar biometric ni? Biometric ni yo mayot mondo jopiny owinje en ang'o? Biometric en computerized. Ineno mae mar jochiro nikech opogre matindi inyalo paro kata kamitiye e studio kanyo. Biometric en samoro ok ibedo restrict mana kidonjo gi thumb midonjo kidiyo lweti kodi ka gino ne yawre to nitie mwase develop mwase test mwang'eyo ni ma en kar abala wanga kata mano duka ne koko bedo kaka ne jatije no emo register kanye madonja. To ognyiso wa ni chulo ga license gi pin tax. Ing'eni kichoko rent to kata kidwa choke ka cash to pin number gi tax chimuru bro reveal. Wabro fwenyo yudo jo halago mon kende ong'ere gibo wacho ni ng'ane choko rent ka. It is a communal thing mok kinyal escape. Aya. To rule number 1 ikichoko rent to wabu milestone. Aya make gi kanyo koro ntiere ote mamoko bende makoro wadakalo ka odong' ma dakika maromo 6 kende to watieko to gimana lero be ang'eyo nitie jomoko ma en odhi adhiya kanyo to kao space to kose kao to uso
kiseuso wan kosemi space to uso to mano wachni kise transfer ni ng'ato mano kor wachni nikech nosemi opportunity to maybe samoro kawo space to uso bathe konchielo subdivide ng'ato which is okay lakini kama nosetimre ma kisekero stall to rent okwadwa and then uso no bende what discourage aya choko rent gi uso en gino ma city manager wacho ni ok dwarre e chiro no chiro moro amora mantiere e kaunti ma Kisumu wayuda ne ote magi ma ibedo gi orona kache Facebook moro mara Ramogi TV okinyi ma kawuono en 3:00 mano SMS line marwa ka Facebook sani bende koro nitie ote mopogore opogore jaote Millicent ka mano mar Mweru upanda Siaya County awinjo maler ahinya sani koro ayude ote mamoko mantiere kod penjo kod mago mathoth e Facebook acha Lewis Woda Wasiboda Kisumu pacho ler maratari penyina bala wanga niya nang'o tiyo gi mbi mathoth sama otimo tijegi aya manang'o mede gi wach mare mugi kama duogo ire mano dong dakika 4 to watieko owacho ni ochuno ni nyaka adhi mana Nyamlori gi Garissa lony owacho mano bende penjo mare kantiere kar kanyo koso nego ketgi kumoro achiel penjo ma kamano ang' duok bang' ka waseduogo iri kodong dakika 4 to watieko penjo machielo bende kantiere kanyo nyayudo Chris Jakondo Mula owacho ni mara lego agoro oyombe Ramogi TV ler kabisa ayie gi kaka Ted County ma Kisumu tiyo nikech sani Kisumu en mana Europe ero owache kanyo mano telo ma county poch gi pak ne bala waga kod team ne malero county ma Kisumu Ilari Okelo city manager miwa thuolo kaka jobuk mondo watiek season mar back to school wan kod season achiel kende higa paro ma in godo ler ndi lakini bede kod chuny mar dhano iwinje ywak marwa Januari kata February ok en sa maber mar muko ji kata kamana bala wange wacho no ken mar muko ji adani aduogiri ka ng'iduoko penjo makamagi ma moting'o nyaka mar Ilari Okeloni imede nyaka gi wach mari mogi kata ng'adhi akaw wach mogi kowuok kuom Morris Onono bende an kuomi koro bala wanga kata ng'adogir Morris Onono awacho ni gini en plan jobuge ung'en nyose kwano waketno space ok no wacho ni wuoki wanomiyo duration wa negotiate kodu nikech ubro mana dar ka usetieko loso stalls ukacha magirumo to bende kik uriti ni koro na bala biro muko ai uru wach mar muko dara uru kendo anyami wo example kane wadaro ji but kanu kumane wacho cha kane dhi maendeleo jogo kane osegolo stall gi gigola gola kendgi nigola kendgi moyudo ka ji adek kana ariyo manodong' koro onge haraka usa buge ter nyithindo school lakini kik iloke comfort zone ma koro in budho kanto jowadu to osedari in pod inena kanyo emomiyo wachiwo ma 30th no pod wabo negotiate with officials ka pod ok un ready to waboro extend to kiubeda beda kan koro waboro extend nikech koro kidwa dhi loso kari dar mondo dhi mondo chiro bed vibrant gibiro winjo maber malich nikech chiro kani nitie kama ji biro ka visit chiro kata mana dwe achiel nus milion mano uso mano chiro maduong' kabisa kaka Owino Market Kampala emotemo loso ka wadhi adhiya to bende onge ni mbi kiang'ono wan wadhi adhiya taratibu mos wan wadwaro mana ni ji obed kama organize kama ler kama giuse maber kuma jopiny to ng'eyo ka ng'ato wa Kisii to ng'e natero rabonda Uru Business Market ka ng'ato wa Kitale to dwa chopo godumbe Kibuye ka ng'ato wa Kampala giuso gilewni to dhi Uru Business Market odhi kamoro achiel chiro ma organize Uru Business is chiro man gi the best parking ma Cab Road gi kila kitu ne kaka sani Jubilee chal kata kama ipake mtoki dhoge kacha onge waseyware gi jaero muwuok ogiwinji gi block nyaka kama ok nyaka donjo Jubilee park mtoki Uru Business Market nigi space maduong' maber mar parking gi kila kitu abala wanga jogo ma wacho mondo kora mi thuolo mar wacho wach mari mogik okinyi makawuono mede gi mae jogo ma wacho ni tiyo kod agoko ahinya jogi kiani nigi komiti ma itiyo godo mondo mi chop gini e yo makare inyalo kono giang' okinyi makawuono tie jogo ma orote wacho kata ni ero wood game ma tiyo e county ma Kisumu itero jo Kisumu ng'wech ahinya jogo wacho ni tiyo kod agoko in gi wach mane kuomgi okinyi makawuono inyalo kono giang' ingen Cleophas wach magago mago ting'ena yany mago ok kweche mabeyo an ondika gi sirikand Governor Peter Anyang' Nyong'o nigi cabinet mare
abende kendo atiyo bwo city board. Kine wawuok gimoro mwatimo osedhi modhi e city board mwuok modhi e cabinet makoro nyaka implement kaka city manager. Okachiwa na chako timo gimoro. To watime ka taratibu wakuongo loso gi jo ohala. Neno kata jo matatu nwarado for almost 8 months mondo wachak divert matatu go. Neno kata sani wadhi taratibu mos nyaka waneni watieko gimoro. Onge gago koka. Mana ni samoro ji ok dwa winjo wach. Ok nya yalo gi wach miwachi gimoro gi ji kuom higa achiel ni yalo ga yala. Emomiyo sheria be betie ni koro nyaka ilu sheria. Ok nyal bet ni oselos town nitie policy ni kik ing'ulo law e town, kik iol pi lak ndara, kik itim ang'o. To koro koyudi momaki to nabala tiyo ka goko. Ok nyal bet ni ka ng'o segolo jo Garissa Lodge gi jo nyamlori kacha waloso ndara cha to ng'ato pod dwa wuok kendo dwa duogo kanyo no bende koro kelo container. Ok nyal timre. Mane makoro yuda gokogo mandu koro gini warakre araka kodi gi sheria. Aya, wach mari mogi koro odiochieng' ma kawuono telo mag counties gi telo mag sirkal mar Kenya kaita adoga winj wach mar Maurice Onono. Wach mari mogi kabala. Nitie gima dwa clarify Nairobi. Ineno ka kwaloso Nairobi Kisumu. Governor Anyang' Nyong'o e chairman mar Urban Caucus, Council of Governors. To gima timore Nairobi aneno ka Deputy President Rigathi Gachagua temo tamo Sakaja timo gigo. What Deputy President Rigathi Gachagua is what is called populist tendency, berruok niji. You cannot reform Nairobi with populist tendency. Let him leave Sakaja alone to implement the reforms in the city. Let him not try to utilize kujipendekeza kwa watu, make people like him by trying to oppose very simple policies that the governor of Nairobi is doing. He is going to create a populist tendency problem. Yeah, because even in Nyeri is very organized. Yeah, even if you go to other places, very organized. Urban centers in Kenya are emerging as very organized areas. So you must have order in transport. Rigathi Gachagua is talking about music at night. Where he's staying, no one is playing music in his own compound. He's staying in a very quiet place. Let him relocate his home to go to those next restaurants if he can sleep at night. So let him leave Sakaja to reform the thing, because we are comparing notes with Nairobi, Kisumu and Mombasa to uplift the urban centers. But what he has started, this populist tendency, is not going to implement. Let him now deviate from campaigning time to reform time. He is now a leader. He's not campaigning for anything. Let people work now. Thank you. Erokamano ahinya mano city manager maibo ma Kisumu Abalawanga. Erokamano kuom thuolo mari ma ikawo mar bedo kod Ramogi TV. Atieko kod Maurice Onono. Maurice Onono, in kanyo kore lojo ohala manje boma ma Kisumu. Ote mari mogik gi wach mari mogik nyalo bedo mane okinyi ma kawuono. Erokamano, gima nyalo wacho, adwa kwayo jo ohala. Kendo adwa kwayo the leadership mag various sectors mag jo ohala. Ne watemuru, wachikitwa, wabed piny gi the city management mar taondwani. Wanegotiate ni jowa gik mwaparo manyalo bedo ni gima beyo. Watemuru, wachiu leadership ne jo ohala. Onge kuma take lead maloyo leading jo ohala gi kata telo ne jo ohala gi. Gimomiyo mano ji owuok e backgrounds mopogore opogore. Nitiere a lot of incitement. Nitiere jok moko madwaro mana ni chaos obede kind sirikal gi ja ohala. Akwayo leaders mag various sectors kochopo kunda inago washouru leadership. A leader okochuno ni nyaka idhi whatever is popular, but you might guide your people in the right direction ba udhi e direction moripo be nudhie madhi konyu. Mano e gima timo kata Nyamlori ne wan gi few resistance mo jibedo incited from outside ni kikutim ma. To one as leaders, wabet piny wa offer leadership, wanyiso gini, this is the direction. You might not like it now, but you will like it in the future. Jowa eventually no winjo mano.
Another thing madwa nyiso jowa ma johala kamano anen challenge man godo kuma nitime relocation chande. Ka ok ne janyamlori nitiere section mar nyamlori we interfere gi kuma obedo relocated, kuma obedo preserved ni jonyamlori. Dhi e section mondo mi tich obed mayot because gigi nobedo planned gi city kamano gi leadership, various leadership mag sectors mondo mi tijwa obed mayot. Janyamlori make sure ni dhi mondo idhi kaw space nikech onge ng'ama biro chung' ka guard space no mano moweni no ni ibiro bire bang'e chieng' moro ka kore fail ni time mochopo makoro kudwari kuma iparo ni nyaka ibedi abeda gi thuon. Cause mano e gima timre. Wabiro tiyo go first come first serve in recognition ni janyamlori. Then oken gima bende wabiro timo forever. We have other things to do ma concentrate e biashechewa. Ok wanyal rito ni nyaka chieng' moro yie kore kete mang'ono. I'm happy ni 90% mag jonyamlori oseyudo karegi and gedo dhi mbele. Kwayo na do waseloso gi the management mar city. Kwayo na en ni nitiere nitty-gritties moko matindo tindo e iye kacha mano wasewinjore gi city ni gibro loso kaka the small pathways moko ma iye kuondego and drainages moko ma iye kuondego. Wakwayo ni giket mano in plan kendo seche mwagedo ni kotika tika ni to mano timre mondo iye kuondego stondego obed accessible, all of them. So far wan kaka jonyamlori wamor kendo wamor gi management mar city gi county kolure gi negotiation mwabedo godo kodgi gi guidance mwabendo wamiyo jowa as leaders mok wabedo gi friction mora mora. Onge tiende bed gi friction ok nokonyo anything. Mano e gima nyalo wacho. Watemuru bedo gi kwe kata sectors mamoko. Ka un gi problem mora mora, wan wa experience dhiuru bed piny gi the city. Mr. Balawanga is a very listening leader and other leaders ma wan gi city. Dhi ubed piny mondo ji olos. Goya goko mag jowa emwa ae niga gogin ma ok nyalre ma ok yatimang'o. These are human beings. Wabeduru piny, wanegotiate uru, walosuru. Mok nyalre go, afadhali wanyisgi kwa bet piny, to ginyiswa ni ma ok nyalre, kata ma nyalre, kata ma inyalo tim kama kama. Rather than shouting in the streets gi insight jomoko. Mano e kwayo makwayo godo other leaders mag sectors moko. Otherwise, wan nyamlori, we are peaceful, we are very organized. This few challenges matiyo kanyo, wadhi deal kodgi. Those challenges to nyaka bedie, wadhi deal with those challenges. Erokamano. Agoni erokamano aina. Cleophas, ka loro kabisa. Ida loro kabisa. Lore koro kare mondo koro wami thuolo chenro machielo. Koro ka loro kabisa. Legacy, governor nega nyang'o dwawe legacy Kisumu, organize city. Kwa wuok Uhuru Business Market, warie Nyamasaria Bus Park. Wadhi organize Nyamasaria Bus Park. Kuonde mineno walosogi, magi trading zones. Ineno kaka Nyamasaria biro sani, wahala mopogore opogore. Koro nyaka wayaw bus stage cha, obed active. Gi organizing Nyamasaria Market. Kwa wuok kanyo, to wa focus gimiluongo ni Industrial Park. Industrial Park, odoro ni in the next 2 years, 3 years, wayudo lo almost 150 acres. Watero jojuakali te, watero jobotoro te, watero manufacturers te. Mondo wabedi gi kama at least wan gi ji mokalo 500 maloso gik mopogore opogre. Nikech city nyaka bed Industrial Park matimo manufacturing. Kwa kanyo Nyamasaria wadhi timo together Motonglo Market. Wadhi tieko the settlement Motonglo Market. Watieko mano
to wadwa loso kuonde miluongo ni transport areas, tramways transport kata bus BRT, bus mawuok Kiboswa interchange bro bet e town ka to dhi nyaka Dunga. Nitie mawuok Rabuor nyaka Maseno interface airport kod kae. Koro higni adek nitie wan gi tich mang'eny to wadhi tieko gi lakefront wadwa ni walos Dunga maber gi gik miluongo ni marina gi boating mondo wabed gi Long Street kaka Cape Town South Africa ma entertainment area opangre Dunga. Wadwaro ni ka wenda mobiro oland Kisumo gi ndege kowuok to weyo $200. Kiyudo welo 1 million to we $200 tiyudo ka nitie trickle effect. Koro ngire anyang' nyongo nigi plan kendo jo board mara gi jo cabinet chak dwe mar dok do wuothe gwenge 14 wards in the city kale ka wacho gigi Riat gi Milimani Riat e bigot gi Milimani wase identify kaka elite estate. Wadwa chako greening process gi getting community mondo lose maber obed estate manyalo attract other investors. Riat koro wadhi loko ka ng'eni gi plot Riat wabo ya lao ibedi 1 acre kichako subdivide to quarter wabo restrictive. Wadwaro manyo kuma gimiwa parking Mariat, shopping mall Mariat gi greening gi planning of those two estates. Wadhi mbele mondo estate moko bi okopo. Erokamano ahinya. Cleophas iko town ka waloro mano koro mogik mano okadwa kod lweny, okadwa ni tiagas donjo gi maiti nudwa iki dier town. Koro bro wacho na tiyo kaka oko gimiluongo ni burial within the CBD areas in the city waloro. Kika yudni iko kia Obunga kama Koa, kika yudni iko kia Manyalenda, kik ayudni iko Farams Migosi, kika yudni iko Bandani. The week Kaburini. So kaka Kaburini tami to turu no tami yudo the fort turu manyilo mane kwarwa idhi ikdala. Iko to koro wabro bare gi tiagas so kawuondi. Aya, abala langa iwache, koro jodala wa mantiere kaunti ma Kisumu, Jonyalenda, waboranga ne wachno kaka nje. Kata kamano, sigana makamana gini wadhi losi moro makare, angeni jogo mantiere kaunti ma Kisumu kanyo, studio makanyo dhi bedo kodi achiel kachiel. Nyakwara moge jongo goni erokamano kuom bedo kodwa e thuolo ni duto, wasebedo kae kachiel koda ka welo, duto makoro kineno, mano abala wanga kachiel koda ka Moriso Nono. En moro mar bedo kodwa e kinde gi duto, ka wan kodwa e Ramogi TV. Thuolo mano wakelo weche gi duto, ote ma odonjo. Maber ne jo kaunti ma Kisumu uye uketgi e tim munyalo loko uloki mondo ngima ji odhi yo makare. An Brevin Chengbe wacho ni ayie gi twak madhi mbele Ramogi TV okinyi makawuono. Penjo mano chwal mbele kanyo wacho ni en receipt mane michiwo kinyne to osuru chok kinyne to receipt chiwo ikawo kawuono. Mano timore Nyamasare ni jojuok mago bende ulose kama chielo bende an bende amor gi tich abala wanga to wacho ni ang'o omiyo tiyo gi mbi mamalo mano bende ne wasarango kar kacha. Nyakwara moga jwang' wago ni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e thuolo ni duto kachiel koda Moriso Nono abala wanga oriti masani wang'eni chenro pontie wabro twak man Ramogi TV. Oriti masani anyinga Cleophas Oluoch. Nyasaye mondo keti kama kare kinde gi duto ka intie itim gino makare ka en chieng' tich ariyo tarik 10 dwe mar achiel higa mar 2023. Oriti masani. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene gi ketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tero malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV.
kapo ni kosi nitie kaka in inyalo resri kawuono to in ibiro lamo man machiegni gi got. Ang'o? Kabira nabiro kae kaka thapki. Eka mondo an ayud adiera te mar kosi. An kodi kai. Machiegni ure chendo mar orako, an japuonj mar Collins Alaro, ala tero kuom Tizimos Kamos